Ramogi juang en mana kuom ng'uono ne emomiyo wangima kawuono en kuom ng'uono ne kendo emomiyo wachopo kar kawo kinyi ma kawuono mad ng'uono maber mar Nyasaye no bende obed kodi kinyi ma kawuono karwakni machiegni kinyi ma kawuono chenro ni maro piny kod mano mar mbako romo agero ni chiyo makare kamoro amora mine ne chenro machiegni nyinga Cleophas Luot jakisumo kanya kwar moke unya kach sango oyawre Marak manya kwa Ramogi juang kamoro amora mintiere warwaki e chenro maro piny ni oyawre geno mara ni cheyo makare ni bedo gi tieno makare wan bende wasechopo ka bore Nairobi toko yo ng'ich koka mano manok monwa mar dhi nyime gi chenro mar odiochieng' makawuono machiegni wan gi mathoth ma bende obiro bedo kwatwake nyinga Sharon Ong'aw jakisumo ichio nade achio makare nyakandira achio kain odiochieng' mar ariyo ndege ni onge ochomo weekend ma jida wuok wabe kaduogo Nairobi kabisa kata ambe nyaka dhi Nairobi odirane kata nagombo dhi dongo wabe kalora asego kanyo tanyalo chopo kabonde yo mayot kabisa tudong tine taxi boda nitiere kiero bende kintiere gi derepi moro bende kawie kawa airport kanyo koro wuok Kisumu dorita ainjo ni ne airstrip ok airport koko mano Cleophas wami gi nene chenro doche makawuono dochieng' makende ma bende jod bure gino ni bro twake kotendre kod paro mar chik mar omenda koro Ramogi jango dochieng' makawuono mae madhi bedo iwacho ni mondo budget midhi somo dochieng' makiny chop kare nyaka ket mise makare mago mag chwalo omenda madhi konyo budget makamano mondo dhi nyime mano gimomiyo nitie giluongo kanyo ni Finance Bill 2023 odiochieng' manyoro gotieno ero nokete kata ayanga e od bura tiende nang'o jod bura onego bed ni chako twak ayanga e wiye odiochieng' makawuono e odiochieng' makoro bende dhi go ombulu e wiye ni oyo paro mar chik mar omenda no ere kaka odhi konyo oganda bende odhi nyo oganda koso oyo yuak mane jopiny ogolo bende owinj gi kosoyo mago e twak modhi bedo go kawuono gokinyi eru piny are gazet odhi rangi gazet kaka komia pek kachiel koda ka twak mokwongo mar ariyo kod mar adek ma kawuono odhi rumo kacha saa 7 ni mar mbako romo kawuono chako saa 3 mar okinyi to odhi rumo kacha saa 7 saa bang' twak machielo kendo chako saa 7 nyaka oromo kacha saa 10 ni mar be ang'o tere chel kachiel od bura e kinde mang'e goyo ombulu makamago mano e kinde go mago odiochieng' gokinyi ama bedo kata gi twak mane paro mar chik omenda ma bende idhi bedo kata ka kore twak ahinya odiochieng' ma kawuono e od bura mondo nene budget maromo trilion 3.6 ni odhi chopo kare e yo machalo nade ma budget mokwongo ma jatend piny Kenya to ma bende en finance bill mare ma bende koro kogo e koke mondo mi obed chik ma kodhi bedo kata Finance Act 2023 dhi biro gi lokruoge mag osuru mopogore opogore nyaka Ramogi juang' wadhi bedo kaka kod jolony e weche mag osuru jolony e weche mag omenda jolony e weche mag uchumi kod dongruok mondo wang'e ni omenda makamagi ka koro ogol paro manyien gi machon pogruok ni kanye mano to wadhi bedo ka okinyi ma kawuono nyaka Ramogi juang' ka Sharon Ong'aw dhi chako kanyo kod weche manyien adhi biro kod nonro mag gazet kaeto twak dhi chako ayanga sachiel wadhi bedo kanyo kod jaod bura kachiel koda ka jalony e weche mag uchumi kod dongruok e twak mokwongo twak mar ariyo pod motenore kod paro mar chik pod odhi bedo kar kanyo kod odiochieng' ma kawuono bende iwacho ni ka en chieng' tich adek bende wan kata gi chenro mar tedo ne manyalo kawnwa yweyo matin kanyo ka waduogo chenro mar mbako romo aduogo kanyo kod twak mano mar paro mar chik omenda ma bende odhi bedo ka kod jolony weche mag osuru omenda kod mago mag uchumi twak maket kamano bende Sharon Ong'aw odhi biro go saa 5 nyaka korom kata saa 7 mano mar odiochieng' ma kawuono koro kik dhi mabor chenro ni opangi kendo tede e yo makare mane twak modhi bedo go odiochieng' ma kawuono Sharon kawayo thuolo bende ne nyaka Ramogi juang' ka wantiere counties mopogore opogore mondo mi gior ote jofwambo odhi irgi kata gimiwa pachgi ka giwuok e ground kanyo ang'e jofwambo dhi bedo kata mana jofwambo mago dhi bedo e gwenge mopogore opogore ka bende ginyiso pach jopiny nikech koro ma e okang' mogik iwachoga ni last lap ma koro paro mar chik ma kama koro nitiere e lwet jood bura odhiambo manyoro nwawinjo kanyo ka mano majority whip mane od bura mar National Assembly Silvanus Osoro nawacho kanyo ni kwan jood bura ma bende nochopo odiochieng' manyoro ka nipedho ne report ma kamano nok ng'eny emana ni repodno bende nyaka wang'e ni oting'o mano report ma bende koro noseyang kanyo gi committee mano mochung' ne weche mag omenda report neno ka kore lach pages madiromo 500 bet thuolo no Ramogi kata mna mag jod bura somo report no yo makare kata mna kapok giluto mbulo diche makawuono agi peja ne mheshimiwa maseme daktari James Nikala ka ng'eni studio kod waka okinyi makawuono ni be oserange iwacho ni oboke go ng'eny ang'o mantiere ma bende ginyalo kata mana diko ne jopiny Edwin Okoth bende ne oseng'inyo gima tino teno nyaka Ramogi juang' loko paro no mar chik mag gedo mag udi mane ugi ofuong'ore ka wuok ata maladek nyaka
atamalo 1.5 ma bende koro ichulo kod ng'amundi kitich kachiel kod in iwuon ni ng'amundi kitich kacha ka ipogo gi kanyo modong wiye kanyo iwacho ni atamalo 16 mano mar VAT kata ushuru no mar VAT bentiere kar kanyo achiel kuom gik madhi bedo kacha kawarango ni kayo wacho ni weche moko mobedo zero rated to gin magi wacho kata ni green energy kata clean energy maka ka ok bedo gi osuru maidhi juo kanyo mondo mi oganda obed gi tiyo makare kod wacho ni teko maler madhi bedo kar kanyo nyakora mo jogo magod mathoth nitie kar ka jogo mane ywak ne omige atamalo 35 osara jogo mayudo osara moeyo 1,500 pacho ka korero duoke nyaka atamalo 32 jogo mayudo osara moeyo 1,800 ema koro gibedo kacha kod atamalo 35 ni tiende nang'o network ono bedo godo bende kinde mokalo jolony mane wan go manyien modhi bedo godo pachgi chalo nade chakoro maotesen nyaka giko wantiere live e YouTube mar Ramogi TV tudi kodwa SMS line wainari 3 ka tudi kod Ramogi TV bende Facebook acha kwa penjo iduoko kendo wasomo achiel kachiel e Ramogi TV okinyi ma kawuono koro kik idhi mabor chak tudi kodwa sani nyaka ngochop kanyo giko mar chenro mar mbakoro mo kawuono kod chenro mamoko madhi bedo Ramogi TV ka wakelo ni chenro moyiedhi mar paro mar chik omenda higa mar 2023 kod 2024 koro ka budget bende somo odiochieng'no makiny tudi kod Facebook fanpage mara Cleophas Oluoch Twitter @Cleophas Oluoch mana ka pile nyakoro mga juanga fanpage mara e mbui mar Facebook iyuda @Sharon Ngao bed koro nyaka giko mar chenro makama nikech ma Enro Pinya mokwongo waithoro weche tuo en gima nyalo yudo ng'ata kamora mora to tuo ithiedhoga koro an asechango gimodong'na en mna dhi mbele gi boxing mara nyakwar mga juang dakike na boro tok sapagari marokinyi kamora mintiere machiegni e weche manyien okinyi makawuono nyinga Sharon Ngao. Piny owacho otemo keto moko kuom lokruok e paro mar chik mar omenda ma osebet ka kelo liet e kind oganda. Mana ka Edwin Okoth leronwa moko kuom medruok e osuru pod odong' kendo pod nyalo medo bedo mapek ne ngima mag oganda. Karibuni. Paro mar chik omenda moting'o chenro mag choko osuru ma piny owacho biro sirogo bajet ma higani ni kod mit kod lit. Osuru ma ijuogo ewi modhi mag nyamburko medi nyaka atamalo 16 kowuok atamalo 8. Oro pesa e yor ong'we yamo. Yuto mag jogo mopango ne oganda udi kaachiel kod omenda ma ichulo jogo ma okawo okumba bende omednegi osuru. E paro mar chikno ma idhi pedhe nyim jood bura kapok osom bajet chieng' tich ang'wen, kamiti mar omenda bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny pod omedo osuru ma ijuogo ewi jogo mayudo sara moingo 500,000 nyaka atamalo 32 kowuok atamalo 30 masani. Osuru no bende oidho nyaka atamalo 35 ne jogo ma ichulo moingo Sh800 dwe ka dwe. Simiti mag gedo ma igolo e pinje maoko kod jogo madwaro uso ohala ma gitimo bende omednegi osuru. Ywak mar johala mane wacho ni medo osuru ewi otese ma iboyogo mwandu nyalo medo nengo mwandu kaka mogo mar kuon bende koro chal mane ok owinji. Kamiti mar omenda wacho ni otesego pod dhi juogo atamalo 10 ka simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende dhi juogo osuru mar atamalo 10. Maling'ling' mane wayudo ewi ripodno ne ok olieko lokruok e osuru mane chano juogi yier wich mabandia ma pod chal ma idhi juog mana atamalo 5. Osuru ma ijuogo e jumla e nengo mag mwandu ma ohelni matindo tindo uso kata turnover tax bende pod omed nyaka atamalo 3 kowuok atamalo 1 masani. Kata kamano, nitiere moko kuom fuong'ruok mabiro. Osuru ma ijuogo jolos chenro mag moro oganda e mbui oduok kowuok atamalo 15 mane iparo nyaka atamalo 3. Weg udi bende koro ok be chuno mondo ondik jochok omenda kowuok kuom jok ma opango utegi ka ohelni ma uso matin ne Sh1 milion ok be chulo turnover tax mar atamalo 3 kaka ne okete paro mar chikno mokwongo. Gas mar tedo kaachiel kod nyamburko kod apiko matiyo kod teko stima bende ogolnegi osuru.
luoro mane nitiere ewi osuru mane dhi mede wi sukari bedo koro wit oko, kaka jood bura dhi twak e lokruogego kod moko ma gibiro medo ema biro yango chal mar ngima e tok bajet ma ibiro som tich ang'wen jumani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, pogruok e paro medo nyuolore e kind jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod mago mag Kenya Kwanza ewi paro mar chik mageto medo choko mar osuru. Matimore kata doko ni kamiti mano mar od bura marango weche mag omenda olieko ni nitiere lokruoge moko motim ne paro mar chik mopedhi od bura e somone mar 2. Walter Nyambaga ne nitiere od bura kendo losonwa lipot makama. Bang' kamiti od bura marango weche mag omenda kod bajet motelnegi kod ja od bura mamolo Kimani Kuria e tieko goyo kogno paro mar chik mageto medo choko mar osuru pachuka e paro mar chikno ma ochope od bura somone mar 2 e kapok oyare mondo goye mbaka malach. The Committee of Finance and National Planning has completed the exercise of public participation. We are ready now to table our report on the finance bill of 2023-2024. We've listened to the views of Kenyans. As I promised you, we said that the views of Kenyans are going to count in this particular finance bill. And I'm also happy to report that the Committee of Finance and National Planning has had a unanimous decision. Baka medo nyolore ka kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod mago ma Kenya Kwanza opogore pare wi moko kuom funi mag paro mar chikno mailieko ni otimnegi lokruoge moko. Wakenya wamenena kwa wingi na sisi pia tumenena kama Azimio, na Wakenya kwa kauli moja wamekataa hiyo mswada, na tumependekeza sisi pia kama Azimio kwamba hiyo mswada itaweka gharama kubwa sana kwa wananchi, kwa hivyo iondolewe, yani ifanyiwe karabati kabambe ndio iletwe bungeni. Jaod bura man Nandi Bernard Kitur okonyo mor kod piny owacho mochiwo thuolo ne oganda jo Kenya kendo gwel pachgi ahinya to ka komitino odoko chien atamalo 15 madoju kuom rowere mayuto magi ogedo kuom tuke kod oten magichwalo kokalo e mbui. Many people want development to be done, but it has to be also reasonable. So I must say I'm extremely excited that there have been amendments that have been made. First of all, on the housing levy fund, that it become a bit a challenge. Secondly, is the excitement that I have as well is where they've reduced the digital levy fund. That is a matter that bothered me so much because this is an emerging trend. Many young people in this country now are beginning to look, there are no more jobs. So the only place you can be able to leverage on is on tech space. Kata kamano, jaod bura Makuria East Kitamaya Marwa, e kod nyawad gi Mandera Haro Abdul Ibrahim, to koni sirikal nyaka tije mage mana kokalo kuom choko mar osuru. Umiogi koni paro mar chik no pedhi od bura mana kaka en. The important thing here is that Kenya Kwanza government, the committee of Kimani Kuria was able to listen to the people, and the people's input informs now the current finance bill that will be tabled in parliament. Lazima tuikaipitisha ndio serikali ya Kenya iweze kufanya kazi. Magitimore kinde maparo gwenyore kind jo od bura ma Kenya Kwanza makwedo parono to moko bende siro kakor Azimio bende nitiere mago masiro paro mar chikno to moko bende kwede. Kesho tutaifanyia ile tunaita debating, ambayo wakati imekuwa tabled inakuwa debated upon, watu wana debate, wana engage. Hapo ni kesho. Alafu baadaye sasa itaenda kwa ile tunaita committee of the whole house. Katodo konijo od bura ma Kenya Kwanza kanyakla kod mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod paro mopogore ewi paro mar chik. Mana od bura ka ende minyal timie lokruoge paro mar chikno endo mopogore gi kumoro amora. Paro mar chikno nitiere somo ne mar 2 ka somo mar 3 ema nyalo biro koro chiwo thuolo ne jo od bura mondo goye mbaka malach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ilere mar od bura, Nairobi. Pogre gi manya korom ga jiwanga jatend piny Kenya William Ruto omedo kwayo oganda jo Kenya mondo sir paro mar chik mar hikomenda mano mar higane kocha ni mai yo kende mabende piny Kenya nyalo dongore godo ka bende odagi moumo ye piny nyoko bikao hola mora e pinje maoko kaka yor kelo dongruok e pacho ka. Ruto ne wuoyo e kaunti ma Kirinyaga kama no singo e medo kedo gi math mar kuong ma ok opuodhi e gwengego kendo kedo gi paro mano mar chiero kweth makoch mano mar Mungiki e alwora mar God Kenya.
Ne en nyasi Maria Wayanga kar thieth ma Kerugoya County Referral Hospital e County ma Kirinyaga. Nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya kwa jo piny mondo sir paro mar omenda ma higa mar 2023 mondo mi ogol piny Kenya e weche holomenda e pinje maoko mitiyogo e yore mag dongruok. Mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikuje mwisho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuachane na kukopa? Wale wanasema tuachane na kukopa nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi. Si namna hiyo? Jatelo no singo tiyo gi tend counties mathuru ka biro chenro mag thieth e kor gwenge kaluwore gi chike mag piny Kenya kendo oketo tenge omenda mabiro siro chenro mag thieth e pachoka. As a national government, we are going to parliament so that we can have the necessary policy and financial framework to support the counties to ensure that resources that have been raised in the delivery of health is not diverted to other areas. Rather, it is used to improve facilities, to make sure that there is medicine, to make sure that there is delivery of service in all our hospitals, dispensaries, and other health facilities. Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. And the reason that makes me proud is that there's a demonstration here today that women can work. Bende osingo biro chenro mag pure county ma Kirinyaga koreo koda kapith mar mchele gwenge ma Mwea ka koro osingo medo chiwo mbolea kod kothe ma medo nyak mag puothe kaka yore ni oganda jo Kenya obedo kod chiemo moromo. We have a program of about 1.5 billion shillings ya to expand the farmland under irrigation for purposes of ensuring that we grow more rice in Mwea. Hiyo mpango inaendelea. I promise you tutaikamilisha kwa sababu njia ya kuondoa njaa katika Kenya ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula zaidi. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne kwa jodak maya e luora mar God Kenya mondo mi kik yie ti kodgi e chiro kweth mar Mungiki ka bende gi kwa ruodhi ma gwengego mondo mi okonye kedo kod kuong' miuso tok chik kod tiyo gi yedhe mamero ji. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Sisi wote, we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya. Ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Kwa mgajwanga report makamano no kele koda jafwambo marwa Lydia Okeyo. Kwa dhigi nyimegi weche manyeni ukinyi makawone ni jatend migao mano mare uroge mag saga ipachoka Simon Chelugui. Kone jogo manieri uroge mag timo dongro konego ka uthulo no mara koregi midhiero mar nok mag udi mokwako pachoka. Chelugui manaloso Mombasa bang'e Wayanga romo makelo kanyakla jogo manieri uroge mag saga. Koni esichegi nitiere nok mag udi mahao 1,250. Kolero ni mano thuolo maber ne riwruoge mabendo nego bed ni gikao okang' mar gero udi kendo dongore gi wegi. Omedo ni wach kech kod nok mar chiemo masani okwako pachoka mabende okonego bed ni timore ni mar riwruoge mopogore nyalo chako chenro mag pur ka gitiyo gi lony manyasani etieko ywak ma nyokawnegi godo weche mar siro paro mar chik. Bao wamesajiliwa tukiwa na wakiwa na Wakenya zaidi ya 1,600 ambao wamepita katika ile process ambayo inaitumika the requirement, the criteria used. Wale wamepita katika hiyo process ni over 600,000 Kenyans. The bill is now before cabinet undergoing various consideration by respective ministries, the Attorney General,
the Ministry of Finance, because it comes with financial implications. So we believe we should be able to table this document within a month. Kwa hivyo hapa tutakuwa tukiangazia na kuangalia ya kwamba ni jinsi gani tutawaleta kina mama katika vile vikundi wamejitengeneza kama merry go round ili wakuwe recognized kama vyama vya ushirika. Kopogore gi mano jamin wach maduong' ma pacho ka Nurdin Haji dhi dok kendo e bad migawo mang'iyo maling'ling mano NIS bang' jod bura puodho gwelo mare. Jod bura duto opuodho Haji kendo puodho gwelo mare kata doko ni moko kuom jopiny ne ni kod ng'ur e wi gwelo mare kaluwore gi okang' mare mano mar wito oko buche mag mibadhi mana itudogo moko kuom jodito e sirikal mano mar Kenya Kwanza. Chris Awino nigi ler mathoth. Bang' wuok e bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling NIS e higa mar 2017 e lemo mapiny, Nurdin Haji dhi duogo e bad migawo mar NIS kaka ogaye margi. Mabiro bang' jood bura duto puodho gwelo mare e yor nyalhodia odhiambo makawuono. Nurdin Haji koro dhi telo ne bad migawo mar NIS kendo kawo kar Philip Kameru madhi e yweyo. Philip Kameru dhi e rutaya bang' tiyo kuom kidienje 2 bang' jatend piny machon Uhuru Kenyatta medo orak mar e higa mar 2019. Haji ne ogwel kod Uhuru Kenyatta kaka jamin wach maduong' mar 2 e bwo katiba manyien mar 2010. Komiti mar od bura mochung'ne weche mag lweny e bwo jaod bura ma Belgut Nelson Koech ne opuodho Haji kata odoko ni moko kuom jopiny kod riwruoge ma kedo ratiro mag oganda ne mieno Haji kod chilo. Riwruogego ne seyo Nurdin Haji kuom lwaro buche 8 mag mibadhi mane itudogo moko kuom jodito e piny owacho mar Kenya Kwanza. Korka kore, Haji ne onyiso komitino ni ne owito oko buche makamago kaluwore kod onge mar neno moromo wach mane oselwedo kod jood bura mag Kenya Kwanza. If in the opinion of the DPP that these cases there is no evidence to sustain them in court, it is the correct thing for the DPP to withdraw. Those people who want to make it political they have the right to do so. It is their opinion. We need someone, you see, before he came to DPP, he was in NIS. And now he has been taken to where he belongs, where he has grown with experience, knowledge and expertise. Moko kuom buche ma Nurdin Haji ne owito oko gin mago mane itudogo jalup jatend piny Rigathi Gachagua, jatend migawo mar pur Mithika Linturi kod jatend migawo mar jotich Aisha Jumwa. Haji medo wacho ni ne oluwo chike kinde wito oko buche makamago, gino ma omiyo doho bende ne oyie kod okang' makamano. Director of Public Prosecutions is supposed to be looking for the public interest. It's not supposed just to charge because an organization or this organization or that organization is happy. He's supposed to charge if there is evidence. If in his considered opinion he finds that the evidence will not hold in court, he should not waste the court's time and the country's time. And if the Constitution gives him the powers to charge and the powers to drop the charges. Kenya Kwanza government, even when we were campaigning, we said the Kenya Kwanza said that they will revisit all those cases which were politically engineered during the previous regime. This is just part of fulfilling the campaign promise, revisiting some of those cases. How do you continue the prosecution that do not have evidence? So some of those cases were bound to fail along the course because they were ill. The motive behind it was ill. Komiti mar Nelson Koech bende ofwar ni Nurdin Haji okoromo telo ne NIS kaluwore gi buche mag gole ya PC kaka jamin wach maduong' e kinde mokalo. E duoko mare, Haji ne olero ni buche makamago pod ni e nyim doho, gino ma omiyo en kod ratiro mar telo ne migawo mar NIS. Komitino bende owiro Nurdin Haji gi puoch kaluwore kod historia mare e migepe mosetelo negi e pacho kae kaachiel gi lony mare e lai mar somo. Nurdin Haji nigi masters degree e wi weche mag arita kwe kowuok e mbalariany mar piny Australia kaachiel gi masters degree e wi weche mag chike kowuok e mbalariany mar piny Wales. Haji bende ne odhial kod mich mar Chief of the Order of the Burning Spear e higa mar 2018 kaachiel gi mano mar Order of the Grand Warrior e higa mar 2012. E kinde ma Nurdin Haji dhi kawo lemo mar ogai e bad migawo mar obila mochung' ne ng'weyo maling'ling NIS,
Geno mar oganda jo Kenya en ni Nurdin Haji dhi duoko NIS e rang'iny mane nitiere e kinde machon bang' bad migawo mar obilano yudo seyo kowuok kuom jopiny kaluwore kod thoe Mashaka Hola. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi mano, jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha okwayo ji mondo mi ochope ute thieth mar kawo chanjo mar athung'a kaka achiel kuom yore mag rakruok kod athung'a mager mosebedo ka liekore ni en kido manyien mar coronavirus. Kata kamano, jatelo no kwedo wechego ka okoni koyo mar dwe mar 6 kod 7 emomiyo athung'ano landore, to kata kamano ok en coronavirus. Judith Omondi ne otwa kod jolony e tuoche mago mag midhusi kendo oleronwa mathoth. Dweche ma ok tin ne 2 koro, athung'a mager osebedo ka landore e pacho ka, gino ma osekelo luoro ni samoro en kido manyien mar coronavirus. Giko dwe ma okalo, mahawo jopuonjre 100 mag skundi yawuoyi mar Ramogi, kaunti ma Migori, ne ochwal e osiptende ma opogore kama oting'o Migori level 4, Omboi kind mamoko bang' athung'a mager muochie skundno. Lipode moko bende liekore ni osiptende moko madongo rwako kwan mathoth mag jotuo man kod ranyisi mar athung'a e ute mag jotuo ma ohewre. Ma ne omiyo jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha wuok oko otieno manyoro mar keto ayanga poni piny Kenya owinjo bedakicha kata poni en kido manyien mar coronavirus. Nakumicha okwedo mokalo maliekore ni athung'ano en midhusi mar coronavirus. From our surveillance, from our sampling around the 8 hospitals, we do not have an upsurge of COVID yet that we can report to the country and tell them to take corrective action. Karaina thunga mane, watudore kod jolony, Dr. Otto Manadel, ma en jalony e tuoche mag virus kendo tiyo e bwo tend kaunti ma Homa Bay. Lero pogruok e kind athung'a ni ma oyang kaka influenza A kod midhusi mar coronavirus. Corona ne biro no eno spread ga piyo kabisa moloyo kaka flu spread, but ibiro nwang'o ka COVID-19 ng'ama onge gi signs pod ne nyalo miyo ji tuo mar corona. To influenza mwawueni miluongo ni influenza A en inyalo mana chiwe kisechako bedo gi ranyisi mag tuo. Bende nitie pogruok e kind ranyisi mag influenza A kod coronavirus? There is no difference. Very much connected. Chalre gi COVID. Nikech achiel en wich bar mwaneno e flu masani ni to gi mar corona. Mar ariyo wich bar ni dhi nyaka beyond 38 degrees Celsius, and then wantiere kod inyalo bedo gi chills bende, seche moko inyalo bedo gi fever, something like that, but coughing nitiere iye ka, del mojony, del malit, kendo inyalo bedo gi shida mar lack of appetite, ionge gombo mar chiemo kata ionge ndhadhu mar chiemo. Seche moko inyalo bedo gi diarrhea, seche moko inyalo bedo gi just stomach upset. Telo mar riwruok mar lakteche bende kombgi oseyudo luoro moro amora e kind lakteche. Ma jalup jagoro maduong' mar riwruok mar lakteche Dr. Dennis Miskela ne okwero mak mana ni okoni nyalo bedo ni nitie ji ma pod nyalo yudo coronavirus kaluwore ni ne oselandore e pacho ka. Corona nodok mana piny ni e level mar pandemic. Sirikal nyaka keto mpango mar ka dibedi tuo ni momedre malo to wabed gi available oxygen, ICU beds, kendo gindik dakteche moromo. Gech ok mana corona kende, any pandemic tuo moro nyalo biro piny ka sani makel thagruok. Riwruok ma ochung' ne thieth e piny mangima WHO dwe achiel mokalo ne oyango ni coronavirus ok en midhiero kendo e piny Kenya, mak mana ni jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha ne ogolo chik mondo welo duto madonjo e pacho kae to ni kod ranyisi mag athung'a oyud pime rot madonjo e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar mgajwang' mana kaka iwinjo kaka jolony wacho kintiere ga thung'a dhi od thieth mar mondo miyo pime nikech nyalo bedo kata mana midhusi mar corona, bende tinde nitiere kata mana vaccine mano mar athung'a. Kopogore gi mano, jang'wech mang'ula Faith Kipyegon odhialo odiochieng' manyoro e kar jot mano mar jatend piny Kenya
bang' wuoyo rekod mar mita 1,500 gi 5,000 e ng'we mag Diamond League. Kaka James Opondo lero, Kipyegon nomi mich mar omenda mar siling milion 5 gi ot mar siling milion 6. Jang'wech marahuma Faith Kipyegon othinyore gari kendo choro bade mar hawi mita gi yogore kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kapok odeko to Kipyegon goyo otiklo kendo rado kod jang'we Putnjiri Ferdinand Omanyala mane gimoserego ka gibuonjo kapok ojako bad jatend piny William Ruto. Kipyegon olweso piny gi nyadhi mos ka gin kod William Ruto kamane gitwake kod ute fwambo e liare mar karjot jatend piny Kenya. Jatend piny William Ruto nokwayo jatend migao mar weche tuke Ababu Namwamba mondo onon weche mag dhialo jotugo matimo maber kama biro kelo mijing'o ne jotugo. Bende nosingo ni sirikal biro wuotho gi jotugo miyo gisir kaachiel gi neno ni giyudo mich bang' timo makare. We have decided as the government of Kenya that any Kenyan who participates in a world event and breaks a world record, unlike in the past when there was no recognition, going forward, for every world record broken by a Kenyan, the government of Kenya is going to award 5 million shillings. Jokanyo e sekta mag weche tuke osebedo ka kwayo sirikal mondo omi jotugo boko mag wuoth mag mbetre e seche mag yuoro e tuke pinje maoko kama ibiro ketie tim bang' jatend piny chiwo chik ne jatend migao mar chiwo bokgo ne jotugo. We're going to work as a government to ensure that these great Kenyan ambassadors who do sometimes more than what I can do as president or what the ministers and all other Kenyans can do, get the place of pride and move around the world with ease. Faith Kipyegon nowuoyo rekod mar mita 5,000 e boma ma Paris bang' ringo kuom dakika 14 gi nyiriri 5 mana ndalo 5 to kuoyo rekod mar mita 1,500 e boma ma Florence bang' ringo kuom dakika 3 gi nyiriri 49. Kipyegon nonyiso mor mare kuom yudo sir kowuok kuom jo Kenya kaachiel gi dhial moyudo kowuok kuom sirikal. And I'm the first one to be invited here as an athlete, so I hope nime motivate many athletes kujua kuwa kubreak rekodi utakaribishwa nyumbani vizuri sana. So nawaambia tung'ang'ane, to break records, tuchenge jina la country yetu iende mbele na let's run clean. Mich mar Faith bende koro ojiwo jotugo kama oting'o jang'wech Ferdinand Omanyala mane osingo ni dhialo jotugo en gino mabiro miyo jotugo mijing'o ka ogeto wuoyo rekod mare e ng'we Putnjiri momaki gi Usain Bolt. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwara Mgajwangi report mar James Opondo kaluwore kod mich mabende no dhiala jo Kenya hinya mabende noting'o piny Kenya malo e ng'we mag Diamond League bende makelo wai giko mar chendo makamato kata kapok atiko chendo makama weche mabende donjo mabende tuch ene ni chiro mong'ere kaka Mutindwa mabende nitiere e gwenge mag Buruburu Nairobi bende report madonjonwa ni chiro makamano wang'a chiro makamano mabende nochako wang'a otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono pod medo wang'a kendo mane wach mabende obro bedo kwaluwo ni Nyakwara Mgajwanga tipo mabende bro bedo kinene TV kanyo mano ni wang' mar chiro mano ma Mutindwa mantiere e gwenge mag Buruburu machino muche chiro no otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono jofwambo magwa nitiere e chiro makamano gibro bedo ka gifononwa matut ni wang' mar chiro makama okela giango kapar ni mae chiro mar ariyo makoro wang' bang' chiro mar Toi juma mokalo bende nwaneno ka mach bende nomuoche mowang'o stonde mopogore mwandu mopogore wach malit ahinya ikinde makamage mangima teke makama kwa kamano bro bedo kwa luonu wach makamano wakelnu ni en ang'o mokelo wang'a mar chiro makamano chiro mineno kata mna kaka mach bebni makamano nochako wang'a otieno mana piny rugodo odiochieng' makawuono koro bro bedo kwa miye report makende mar wang' mar chiro makamano no kel gang'o kwan mag mwandu mabende olala gin mage musahinya ne jo ohala machiro mano ma Mutindwa kwa kamano Nyakwara Mgajwanga
Dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi. Gikanyo bende makelo wae giko mano mar weche manyien chenro pod iye lach. Gisani hadhi bedo kaka oyo matin nyawadwa Cleophas Oluoch osekre makare mar kelo ni nonro mar gazet. Kikidhi mabora. Ramogi juanga ngato ka ngato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Chenro mar poko pogore nyaka Ramogi juanga biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora amora mag weche thieth. Diwacho ni ngima ko yud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Dwalo, ng'ado, wang'o, magi te gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo, e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare, gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Toboro King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyukwa Ramogi juange wangjoe mar Ramogi TV ma entiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi juange. Inyalo uru request mari. Ote machuok ya deka uchiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aruji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who is given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati?
When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuma inya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand, onego ni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni nyakora moge jongo kinyi makaono nen kondi winja ne nonro magazeto kinyi makaono mana kaka wachako ni bende nitiere weche mopogore opogore mamuoch kar kama sani bende ko aluwo ni nyakora moge jwang gin moko machiegni kodi sani waneno kanyo nitiere masira kata wacho ni mano mach momuoch e chiro no mano mar Mutindo mantiere buore Nairobi kar kae mabiro wanyane na achiel kachiel sani e wang' jowi marwa mar Ramogi TV mago mach mano muoch okinyi ma kawuono kar saa 10 mano mar otieno kendo mar okinyi kendo sebedo kacha ka owang' nyaka sani mano chiro kendo iwacho ni jogo ma simo mach osechopo kar kacha kendo mano masira mar mach mano motimore kanyo Mtindwa mano ka wantiere kar kanyo e chiro no ma Mtindwa mano kama wantiere kar kanyo ka wayude kanyo achiel kachiel ang'warange kuonde mamoko ka wantiere kar kanyo mago cheno mabiro ni pichni motelo mago pichni machon mabende ne obiro kar kanyo ka ineno kanyo mach ne koro mako chiro no mano ma Mutindwa mano chiro no bende nwacho ni mach makamano oganda nochopo kacha mano mantiere e alwora mar Buruburu ka iwacho kanyo ni bende firefighters kara jogo ma simo mach ne otemo kar kanyo to bende ne otemo simo mach makamano kata kamano ne ok gi nyal reso gigo mano chako wang' kar kanyo kata kamano iwacho ni gino mokelo mach makamano bende poko yang ahinya ka wantiere kar kanyo kiwacho kanyo ni nitiere jogo ma bende nitiere kanyo wacho ni jonyuol bende mantiere kanyo alwora mar Mutindwa bende nitiere kar kanyo ka ywak mar ibiro mopogore opogore okinyi ma kawuono iwacho kanyo ni nitie nyithindo makoro kawuono bende kane ochung' ka iwacho ni kinde mag giwuok ka gidhi e sikule mopogore opogore onego bed ni gitiyo kod apaya mantiere alwora no mar chiro no ka gichung' kanyo koro chuno gi mondo mi giriti matin nikech mach maduong' mantiere kar kanyo
pichni go bende nyakora Ramogi Jwang obiro kanyo ka gintiere aluora mano mara iwacho ni aluora no mano ma buruburu ka gintiere kar kanyo wacho ni odiochieng' ma kawuono bende obiro mana ndalo ariyo bang' masira mar mach maket kod mano bende wang'o chiro no matoi nyakora Ramogi Jwang medo mana lowo iwacho ni Mutindo Market kanyo kama intiere aluora no mano ma ka intiere Donom kanyo jo buruburu jo Umoja chiro makamano utiyo godo e kinde mathoth ahinya apaya no mano ma Mumias Road mano e masira mantiere kar kanyo kinyi makawuono makoro oganda bende nitiere kar kanyo karito nen ni gik makamagi bende osebedo kanyo kabiro koso oyo mach mogik mane nitiere kar kanyo ma oganda moko ne oponono neno higni 2 mokalo mano kane gintiere kar kanyo higa mar 2020 kod achiel mano ne dwe mara iwacho ni mano dwe no mara adek mano bende mach makamano nitiere chiro makamano ma bende koro nitiere kacha komako udi kachiel koda ka chiro ma Mutindo nyaka sani wamedo mana lowo kendo wakono ni county ma Nairobi to gindo iwacho nade kochonre kod masira mar mach machalo kamano sa osekalo dakika 40 kod auchiel tok sa 12 mar okinyi kod Ramogi Jwang yeno mondo mi wadhi nyime kod weche mamoko ma pod nitiere kar kae e gazet okinyi ma kawuono nyakora Ramogi Jwang wantiere ka mondo mi wakoni mantiere kar kanyo ma e gazet mar Daily Nation kod ma The Standard to kata kamano masira mar mach wane okamedore kinde mathoth nyaka ntiere kar ka mane ma wachako to okinyi ma kawuono ka wantiere kae kod jafwambo wadwa mano Boniface Otieno ma bende wadani watwa godo odiochieng' ma kawuono achiel kachiel kokono wagigo ma timore e gazet en bende ka jandiko e gazet mar Business Daily okonwa odiochieng' ma kawuono odiochieng' maduong' ahinya kaka jogo man gi lony mag ndiko e weche gi mag uchumi kod mago bende mag ohala arwaki ni machiegni Boniface kumruak makende Ramogi TV okinyi ma kawuono ageno ni waru maber nyikwa Ramogi Jwang kendo kata dala kocha counties duto mawuokie ageno ni waseru kendo kila ng'ato ka ng'ato omako gimonyalo timo odiochieng' machalo kama anyalo wacho mana ni kawachako en ni e wach mach makoro omuoch Toi Market area mar buruburu kacha en gima mano Mutindwa sorry en gima obwoga kabisa nikech maloyo akiana en odiochienge adek nyocha ka Toi Market Kibera owang' samoro maling'ling wachore ni samoro jo biashara gi ema samoro wang'o samoro atimo biashara auso nyanya to nyanja usore maber mohingo mari idhi adhi haya joma fundu to biro wang'o stonda ma uso nyanja maber mohingo mari cha en wach manyalo wacho ni ok ber kabisa to kadibed ni mane en to anyalo wacho ni wadhi marach nikech ok en gino ma wang'o kata stone jal mi piem go kata mi ywari no kendo owang'o ute nyaka mari bende koredo kata kowa en gima rach kabisa nikech sama for example atimo biashara na maber to ifeel ni biashara mari dhi marach koro ibiro wang'o mara ing'e ni sama itimo kamano ibiro nyaka wang'o mar neighbor e dire koni omiyo kadibed ni joma timo biashara gi ema wang'o stalls gi to aparo ni kwach kich oripo koro onegi manyalo timo mondo mi jogo mabedo responsible mondo omaki erokamano ahinya mantie kanyo koro Ramogi Jwang wakonie thuond weche mantiere gazet mar Daily Nation kod gazet machielo man go ka mara The Standard okinyi ma kawuono nyakora Ramogi Jwang orangane mano mantie gazet mar Daily Nation kawuono chieng' tich adek weche mantiere kar kanyo kora Ramogi Jwang gazet ma kawuono wacho ni githoth weche mag siasa kar kae weche mag usuru pek mar ngima gigo makore wacho ni oganda jo Kenya pachgi ten mane weche matimore korido go mago mag telo mopogore opogore to gin mage weche tuke kod mago mag talanta bel kod ng'eyo okinyi ma kawuono ka wachak mana gi thoro wach mantiere kar kae gazet mara Daily Nation kata ng'oring mana e gazet mar The Standard weche modarango kawuono e gazet mara Daily Nation gin mage mantiere ite mokwongo ni mago bende weche mantiere kar kae ma bende ang' wayud thuolo mar rango gi kachiel kachiel ka wanono mana gigi maling'ling mantiere kar kae Nurdin Haji sigande oket kacha e tok oboke ni mar Daily Nation ka orwacho ni od bura koro osepuodho Nurdin Haji yiero mare kanyo kaka director general mano mar ofwamb kich kata National Intelligence Service mabende odhi kawo kar Kamweru mabende koro osebedo kar kanyo e thuolo moro malach Kamweru bende koro osebedo kanyo ka otiyo kaka jatelo mochung' ne weche gi mag ofwamb kich e pacho ka mano miye pek itimo gi kar kacha ng'imiye pachi wiye kanyo bende
Boniface Otieno. To sani thor wach mantiere kar ka gin weche 2 kata 3. Ang'e ni ikonwa ka ondiki ga kama kata ang'o dhi malo ka mondo mi wanene ane mondi kaka gintiere. Boniface, ino kaka opog sigana gi kar ka. Malo ka ja osendik maber ni Daily Nation. Ka to kidonjo piny ka. Koro opog gi kidienje kawuono gichalo 4 ma opog gi kar ka. En ang'o matimore ka samoro no ka sigana achiel emo mi pek to kinde moko bende omi moko 4 madito mondi kanyo marom ka gintie kar ka. Wacho ni gimomiyo oganda jo Kenya momeyo kata super rich ringo wuok Kenya kendo gidhi e pinje maoko. Ondi kanyo gigo mach ka political instability kata wacho ni weche mag siasa mako bedo maliet to gik moko ok bedre pacho ka. Kama chielo kanyo bende wacho kanyo ni taxation kata weche go mag usuru ka chielo koda ka koso wacho ni teko siling ma Kenya koso teko kendo dola bende bedo mapek noloye ka chielo koda ka wacho ni search for personal freedom mondo gano beda ne gidaro timo gigi kaka gidwaro. En ang'o mamiyo weche maka magintiere maruto ni bathe ka dhao mare makoro amen magi ma kod Raila ni kacha ka chielo koda ka weche mag tuke mantiere piny ka mich mano chiwo nyoro. Erokamano Cleophas, magi e weche ma wanyalo wacho ni wauso go gazeti odiochieng' ma kawuono. Gin sigana mamit kabisa kendo emomiyo oket gi mbele ka. Gazeti ni kineno odiochieng' ma kawuono nitie sigana mathoth kabisa, lakini magi e sigana manyalo wacho ni kod pek kabisa. Sana sana kidwaro ng'eyo ni story mane masigana mane man gi pek, wabedo ga piny gi editors to wadiscuss to wacho ni story ni ento aparo ni ka wakete mbele kamae to aparo ni en ma jibro some kabisa to odhi uso gazet to nitie gik mwang'iyo ga mang'eny mondo mi wa decide ni headline wa for example kaka mbele kae nitie anyalo ng'isi ni story kaka mar super rich ma jok man gi mwandu mang'eny makoro ringo kowuok Kenya kendo dhi e pinje maoko. Mae en wach ma anyalo wacho ni en sigana maduong' in the sense ni story ni bro impact jo mang'eny. Pile ka pile for example ka joma nigi mwandu owuok e Kenya ibro yudo ni jok manie ogini kotich koro sama kambe gi olor ka giwuok e Kenya jok manyocha gindiko tich Kenya kae magin joma thoth by the way bro bedo maonge tich. Omiyo anyalo wacho ni stories mantie mbele ka gin stories madongo te but mokwongo mwaketo maduong' mwaketo mar jok mawuok Kenya joket mwandu makoro wuok Kenya ni mae man gi mbi mohingo stories moko gite ka koro mane wacho kanyo ni moyo jo Kenya maromo 800 bende koro nowuok e list no makoro wacho kanyo mago dollar millionaires wacho ni githoth ahinya ka giwuok kar ka to gigo momiyo giwuok nyakora moge jwang' yude kacha ite mar 6 mondo ibed kod ng'eyo ni ang'o momiyo ne giwuok. Wacho ni higa mokalo maromo 100 gi wiye kacha nowuok. Sani bende mathoth bende igeno iwacho ni nyalo yudo thuolo mar wuok e pacho kaka gidhi e pinje mamoko mantiere kod kwe mantiere kod lwasi makare mar timo ohala kod mago mathoth mantiere kar kanyo. Kama chielo kanyo sigana maket kod mama chiegni kode mamiye pek bende nitiere piny kanyo. Ng'ina waduoko rango wach mar Raila Odinga no e ite mar 4 kata kamano warangane kar kae. Sigana ni bende omi pek kar kae. Ang' warangane mano mar Ferdinand Manyala, Faith Kipyegon oyudo mich ka gintiere kacha mane kar jot mar jatend piny Kenya. Kineo kar kanyo Babu Namamba ni kanyo, jakom mar AK Athletics Kenya ni kanyo kachiel koda ka nyar Faith Kipyegon kachiel koda ka jatend piny Kenya kod jalupne. En ranyisi machalo nade ne jotugo kachiel koda ka jong'wech. Winjo mich mano migi kacha Manyala oyudo $2 million, Faith Kipyegon oyudo $5 million mano omenda mane ochiw kacha kod ot manego ne deroma $6 million mantiere buona rubi karka. Apuoyo ker kuom timo gima nyo timo ni odiochieng' manyoro. En gima miyo mijing'o jong'wech magwa Kenya ka kendo kata jogo ma ntie that sector mar jong'wech koro nyaka koro giti matek. Gin gi hopes ging'eyo ni success koro bro bedo rewarded kitiyo matek to nitie ng'ato maneni ma bro mi mijing'o. Anyalo wacho gi kokora ni moluor William Ruto jatend piny Kenya nyotimo maber kabisa kendo apuoye kabisa. Mae gima ber kabisa nikech seche duto ma jogi odhi ng'wech oko kucha
gima nyaka wang'e ni giketowaga e map, kendo kata kiwuotho e pinje maoko kucha tiromo gi odierogi ama jorachar, ging'eyoga ni jo-Kenya gimong'ewago oko kucha en gik mapidho kaka kofi, kaka tea, majani, kahawa. Kendo kodok i weche sport, wan jo-Kenya wacha adier, weche mpira ok waberie kabisa, lakini watemo. But kar ng'wech kae to aneno ka wadhi maber kabisa. Kendo an gi kokora goyo erokamano ni moluor Bwana William Ruto kuom gima nyotimo nyoro. Adwa wacho ni jong'wech ni seche duto ma uringo kendo uyudo mich madongo dongo kamae, temuru mondo uinvest pesau e gigo mabiro konyou odiochienge mabiro. Waseneno gima osetimre kor kadhula kocha. Wan nyaka gi jogo, kadwa luongo nying ng'ato, but wan gi yowuotwa manotugo mpira maber kabisa ka ginuoko kucha, kendo ne giyudo pesa maber kabisa. Kane giritaya ba giduogo Kenya kae, state mane gintie nok ber kabisa. Miyudo kendo giduogo kendo gichako timo fundraiser, gichako kenda fresh. To magi jok manye osedhi malo kabisa, moji osebedo established, gin gi yuto maber kabisa mane ginyalo invest. Koro anyalo mana nyiso athletes ni seche duto ma untie positions machalo kamagie, sama uloso pesa, temuru kabisa mondo invest, nikech ka uketo pesa ni e gigo manyalo miyo uyuto, tubro yudo ka ngima ber mbele kanyo. Nyakora Ramogi Jwang, some ite mara adek kanyo bende ang' yude kanyo cheno mopogore opogore mantiere karka. Mano ka wawuok e ite no, mano mokwongo. Nitie sigana mantiere kar kanyo ite mar ariyo, transition, mano NLC kata National Land Commission bende koro yudo jatatije gi manyien, mano Kabale Arero bende koro biro kanyo, ka odhi biro kanyo ka iwacho ni odonjo e kinde malokruoge mathoth timore mane migaono mano mar lo mapacho kae, kendo en thuolo moro makare mane owach ni en makoro bang' dadhoge yo makare kendo chopo kar kanyo en mar neno ni okawo thuolo mag jogo ma bende osetelo ne kanyo e yo moro makare. Thuolo ma bende ne oywayo kwayo mag tich maromo 172. Mano kantiere kar kanyo ite mar adek. Nyakora Ramogi Jwang' ang' isome mondo iyude. Kama chielo kanyo bende ite mar ang'wen, koro iwacho kar ka ni weche mag Mungiki bende koro chopo kar ka. Jatend piny Kenya William Ruto koro seyo mokalo Azimio ka giwacho ni gitemo chiero kwethno mane okum pacho kae, mano mar Mungiki. Wach ma bende medo mana liete wechegi mag siasa, Boniface. Wachore kae gi jatend piny Kenya moluor William Ruto ni moluor migosi Raila Amolo Odinga temo tiyo kod Mungiki. Ok adwa wacho mang'eny e wach ni nikech adiera mare pod wakia. Seche duto ma jotelo resort to tiyo kod jo Mungiki, it means ni koro gichopo state ma ok ber ahinya, ka dibed ni en adier. I hope ni migosi Raila Amolo Odinga kochomo kodwa koro kaka wachore ni, nikech jo Mungiki to ok apar ni gipacha ni gibiro konyowa. Magi mana joma fundu, gibiro mana medo ketho mwandu ma investors osekelonwa, gibiro mana kelo tulo e Kenya kae. Adiera mar wach ni gie sani ng'e ni magi gima kisungu luongo ni allegations. Bwana Ruto accuse Mr. Odinga. Koro gie sani magi mana allegations, omiyo I hope ni ok en adier. To ka dibed ni en adier to gikokora naparo ni moluor migosi Bwana Raila Amolo Odinga samoro ok apar ka ochomo kod yo maber ka dibed ni wach ni en adier. Mano kan kanyo koro Ramogi Jwang' ng'iranga ne kanyo ite mar ang'wen yude ne kanyo ni ento owacho yo machalo nade. Murkomen koro wacho kan ma weche gi ne wan go kacha weche manyien ma odiochieng' manyoro, mano ka wantiere kar kanyo. Iwacho ni Murkomen bende koro wacho ni jogi nyalo loso, iwacho ni ochiwore kanyo mar kelo kwe. En bende onyalo kelo winjruok e kind Raila Odinga kod William Ruto mage kinde mano timo limbe mare ka entiere kanye, ka entiere kaunti ma Homa Bay. En wach moro madier bende okelo paro ma opogore opogore ka oganda mamoko wacho ni mosruok obede kind jotelo ariyogi koso oyo. Koro ka jogo mane iye ema koro wacho ni oyo, ma en ng'ano mwakalo ire te ka watimo wechegi mag siasa. To nego bed ni en bende obedo mamor ka jogo mopuonjo siasa timo maber e paw siasa. Kano loso kano tero mano ndege no, mano mar Fly Renegade Air, obede ne oyawo ndege kadhi Kabunde.
Aneno ka Murkomen wacho kae ni en oyie kata loso meeting venue kama jogi nyalo rome, ochiwore mar loso kama jogi nyalo rome. Awacho ni romo mar Bwana Ruto kod Mr. Odinga to ochopo kama koro anyalo wacho ni oripo gitime. Jogi oripo oromi gimadh chai, ma wach mwasewacho kata kodi kae kaniluonga mana biro mokalo cha ka weche ne tek kabisa. Anyalo paro ni ochopo kama koro ng'en stability mar Kenya ni e lwet jotelo ariyogi. Sama gi compete politically to ng'ama umia en mana oganda. Anyalo wacho ni jotelo ariyogi oripo romi mondo gine kaka ginyalo keto witgi karachiel mondo gine kaka ginyalo move Kenya mbele. Nwadhi e yiero manotimore nosotimore to chopo kama ka ina statement to iweyo ka ng'ato koso ni for example to okware ng'uono to ineno ni wanyalo move forward nade. Nyalo wacho ni nyalo puoyo kata Bwana Murkomen ineno kanyono gin yo Homa Bay kocha ka gitero ndege mar Renegade kendo wacho kae ni en obro tiyo ni oganda mar Kenya irrespective of kami ae. Kendo wacho kata e county mar Migori kacha nitie barabara kadhaa magiseneno magidwa chako loso. Ochopo kama koro kaka jopiny oripo bed ni wang'iyo, kisungu wacho ni warang gik moko outside the box. Jotelo magwa samoro ginyalo wuondwa, samoro they mean well, but kadi bed ni gima jatelo mar barabara wacho Bwana Murkomen en adier, to aparo ni wachomo kama ber kaka jo Kenya. Kono mojang paro biro kanyo mopogore paro mag jodola gima wuok e ite mar auchiel biro kanyo mopogore kanyo ang'isome ing'e kanyo kaka higni 4 mokalo oganda kata higa mokalo kanyo oganda jo Kenya osebiro kawuok kanyo wadhi e ite mar 7 kanyo mantiere weche bang' watieko godo chenro kaeto bende ang' warangane ite machielo mabende bang' mano wadhi e ite mar 10 kaeto bende waloro gazet mar Daily Nation okiny makawuono ite mar 7 wacho kanyo ni House Team cuts housing levy wacho ni giretain bende weche go mag osuru mago mag atamalo 16 mago e fuel kata weche go mag modhi mopogore nyankora Ramogi jwang' chenro gibiro e kinde makoro oganda bende rito twak e wi finance bill kata paro mar chik mar omenda no maiga mar 2020 kod adek paro ni biro e kinde ma budget bende jo Kenya rito ahinya duche makiny. Kamano anyalo wacho ni serikal nyochopo kama koro nyaka giwinji dwaro mar jopiny nikech tax proposals manyo gibiro go moko kuom gi nyopek kabisa. For example nyogi wacho ni housing levy cha obro bedo akwana mtamala 3. Aparo ne nyocha gi yudo memorandums mopogore kendo nyogi winjo ywak ma jopiny bagi duoke to 1.5%. An gi eko korata na wacho ni watch housing levy ni dako bedo kata mana 1.5% kendo warito sana kiny gima dhi timore. Ana nyalo wacho ni housing levy ni ogole kabisa. Ochopo kama koro nyaka wang'is radier nikech inyalo paro wach housing levy ni jatelo mar piny Kenya mar Kenya manyocho retire moluor Bwana Uhuru Kenyatta notemo kabisa gi wach ni but no maoni mar jopiny ne wacho ni ok gin tayari mar chulo pesa mar bedo gi ot. Serikal wachonwa ni jogo matiyo bro ng'adi tax to gi match up mondo mi ibed gi savings mari. Penjo maduong' ma jo Kenya penjo en ni pesa ni obro dhi agulu mane? Pesa ni ang'o mi chuna mondo mi agole to samoro an gi ot. An for example Nairobi kae for example adaki oda. Ang'o mi chuna mondo a contribute 1.5% e housing levy mondo bi anyiew go ot. Iwacho na ni ko kabinyiew kode ot to anyalo withdraw e back at an interest ni bang' higni moko. Gima dhiera mogik en ni sama a receive back bang' higni moko kosa accumulate kata interest kendo ibro chwade tax. Aparo ni oken wach maber kabisa. The other thing manyaka wang'i ka jo Kenya en ni mafuta ndego mafuta dhi idho kabisa nikech VAT on fuel gimedo from kwanata mara 8 to kwanata mara 16. And this is going to have impact maduong' kabisa nikech kata kembni mabedo powered gi diesel
it means ni production cost margi nyaka idh malo nikech gidhin ka pesa mang'eny sama gitimo production. Sache duto mwamedo nengo mar mafuta gima nyaka wang'e kata nengo jowuoth gi matatu nyaka mednwa pesa. Mane gima buoga kabisa. Nitie some contentious clauses bende mantie, but warito kabisa gima final document kaka kinchalo kendo wabro nyiso oganda jo Kenya. Nyakoro Ramogi Jwangi na unarito kono bende mane tok mawano go kawuono. Wang'e bende chenro ma bende sachiel oseromo, welo bende katie ka sharono ng'awo ikore yo makare mondo mitwak makamano kachako sachiel nyaka sariyo wabedi kanyo ka watieke e wang' sa. Mano bende ang'ine kanyo weche mathoth ahinya mantiere gazeti te mar 7 mabende omipek gazet mar Daily Nation kod mamoko. Iwacho ni jo Kenya bende ochiwo paro. Atamalo 90 mag jo Kenya kwedo budget mano mar Kenya Kwanza. Tiende nang'o? Mano iyudo piny kae. Kine gazeti te mar 7 adhi piny kanyo idhi yudo chenro mantiere kar kanyo iteno mano mar 7 kinyi makawuono ang'inene go kanyo kaka entiere. Kaeto mano bende nyako Ramogi Jwangi ng'okoni kanyo ni mano kaluwore gi nondo mano tim kanyo kod riwruoge mopogore opogore makedo ne ratiro mag oganda. Tenya bende mano ma iluongo kanyo nitie mano mar Twaweza kaachiel koda ka machielo mar Center for Fiscal Affairs CFA mabende ne wacho kanyo ni oganda jo Kenya maromo atamalo 75 ne okwedo kata paro mar chik omenda higa mar 2023 ni mano ma finance bill mago ntiere kar kanyo. Wach machielo mabende wadano waringi warang nyako Ramogi Jwangi eite mar 10 nyako Ramogi Jwangi wacho kani mabe angi kona mapiyo kaetango loro gazet mar Daily Nation ni mano ang'eni weche mag Nurdin Haji nitie ka bende angi comment kanyo kapok watieko. Tabitha Karanja senator Manakuru koro ero ogwetao kaka wacho ni CEO kata jatije mano mar kambino manyo kong ma Keroche. Tiende nang'o kineno kanyo bang' higni 25 ka en jatelo maduong' mantiere kar kanyo. Aparo ni gima Tabitha otimo ber nikech chopo kama koro oyudo ka en gi tije mang'eny kabisa. Bedo senator kucha kendo kambi ma Keroche kucha bende nyocha idware. Koro naparo gi kora ni gima otimo en gima ber kabisa. Wacho kacha ni seche mabiro bedo ka onge to finance manager kore madhi take over kaka jatelo maduong' kambi kacha. Gima ber kabisa. Kendo wacho ni ng'amo yiero kaka jakao kare en ng'at man gi lony kabisa. Company duto finance manager seche duto ma transition timore gin ma gikawo ga kar CEO. Aparo ni gieka okora mai mana pacha. Aparo ni odwa no bed relieved. Tich mar senator ken tugo. Omiyo nyaki dedicate your full time. Ma nyocha yudre samore Nairobi gine bunge. At the same time idware kambi kucha Keroche nyako team board meetings and the rest. Kora paro ni gikokora to otimo gima ber. Mama ni en mama ma nyalo wacho gikokora ni she's a fighter. Ose bedo gi weche mang'eny joka KRA be osebedo ka luwe kabisa. Osebedo gi ywaruok mapek sana gi KRA. KRA wacho ni kore meet ga tax. Mago to ywaruok mantie e kinde gi KRA ka bi wuoye kabisa. But ana nyalo wacho gikokora ni mama ni I'm so proud of her. Otiyo matek kabisa. Kambine ni ondiko ji mang'eny kabisa. Oganda mopogore opogore kabisa. Kendo ana nyalo wacho gikokora ni decision mokao ni is the best. Mondo yud time mar concentrate Senate mondo mi oserve jopiny. Kamano ka ndiere kar kanyo wach mar Nurdin Haji no be nyako Ramogi Jwangi kawo gazet mar Daily Nation toke kanyo ang' isome kendo ing'eane matut koro kosepuodhe odong' mana kata mondo mi ochamo ma e apis mare kaka Director General mano mar NIS kata ofwamb kich ma pacho kae. Nyako Ramogi Jwangi gazet mar The Standard ukinyi ma kawuono mana ka watieko mapiyo nitiere deal ma opogore mantiere kar kanyo e gazet ma kawuono. Kinene kar kanyo Boniface e gazet mar The Standard ka ite mokwongo kar kae mantiere gik mathoth ahinya. Iwinjo kanyo ni mokwongo nitie wechego mag budget kaachiel koda ka mag paro mar chik mar omenda mantiere kar kanyo mabende waserango ahinya e gazet mar Daily Nation. Ka warange kar ka weche mag Omanyala kod Faith Kipyegon bende nitiere kar kanyo wanenene ka ite mokwongo no mano gazet mar The Standard. To wach marano wadhi machielo kae e ite mar 10 Kanini Kega kata kweth mare ma kweth Jubilee ma koro tele kod Kanini Kega osendiko boke ma koro gidwa ni mondo giwuog kanyo giwuog e Azimio. Paro ma koro nyuolo paro mamoko bende ni ng'awa gini madhi dong' e Azimio kar ka en Jubilee mane? Jubilee mar Uhuru Kenyatta koso Jubilee ma otelo kod Sabina Chege kod Kanini Kega? Ma wach malich kabisa kendo
ok ang'eyo kaka dhi timore nikech koro kweth mar kanini kege e Jubilee giwacho ni gin koro gidwa wuok e Azimio. Akia gima deal mane jogi osign, the final document mane Azimio sign gi jogi, akia gima owacho. But pile ka pile Kenya kae political parties tribunal nitie, all the mechanisms mag wuok e party nitie. Ananyalo wacho jogi ni pile pile ka untie marriage okoro bed ni chune ka ok nyalre to okel ji karachiel, urang jok ma nyalo tego sama un gi lweny, for example a marriage ok en gima ichuno. Omiyo ka part mar kanini kega ni neno ni ok ochuno mondo gibed e kweth mar Azimio, gine kaka ginyalo solve issues gi in a way mawinjore moloyo kelo koko. Anyalo wacho kamano. Mano ka gintiere kar kanyo koro monge jonge ite mokwongo no bende osigana momipe kar kae oyudore bende ite mar 24. Winjo ka ni Boniface ma inyalo miyo wa isebedo ka iluwo weche gi bende mag KQ deal mar gi Emirates tiende nang'o mano ka nitie kanye ite mar 22 ka koro sani bende KQ koro dwaro iwacho ni jowuoth mathoth mamede odonje e ndeki kanyo mondo mi oti kodgi ka giringo pacho ka gi moko bende mawuok adhi e pinje maoko. So deal ni onyisowa ni jowuoth mago mag KQ ginyalo ringo destinations mopogore opogore mabedo served gi kampuni mar Emirates Airline. Areas kaka Europe, Asia kocha, nitie different parts mag Kenya. Gima timore ka en ni kambe ariyo gi gibiro karachiel mondo gine kaka ginyalo grow their network reach. Kuonde mage ma Africa, ma for example Kenya Airways dhiye, ma Emirates nyalo dwaro mondo oket jowuoth mage e ndekeno mondo mi odhi. Mane gima timore ka in short. The bigger picture en ni gidwani mondo gi increase their reach in these regions. Gi mention kacha Asia, Far East, Pacific, and areas mopogore opogore kata Africa kae. Mane gima timore kamae. Mane gima timore kae. Kagoro mano Emirates bende biro yudo thuolo mar bedo kata kod kuonde madhi 28 yes. Africa. Yes. Mabene kantiere kar kacha mano ka gintiere kanyo ka irango ntiere madhi Mozambique, ntiere Central Africa Republic, Bujumbura Burundi kanyo, Rwanda Kigali, madhi Mayote kachel kodaka mamoko bende madhi Congo kachel koda madhi e pinyno ma Tanzania, Kilimanjaro kod alwora ma Juba kod maon bende ma Zanzibar kod kinde mamoko ka gintiere kar kanyo. Aparo ni en gima ber kabisa nikech kaka wang'eyo kampuni mar ndege mar Kenya Airways financially ogin stable kabisa. Koro kendo aparo jatelo margi Alan Kilavuka osebedo ka wacho ni partnership sama bro golo gi woko. Kendo partnership kaka mae en maber kabisa kendo apuoyo direction magikawo no. Kamano ka wantiere kar ka ite mokwongo ka bende wacho ni nitie nyithi sikul kanyo gi wechego mag oduol mantiere ite mar 21. Ado arangane kar kae. Iwacho kanyo ni why Ruto Raila could save Siaya oduol. Wang'eni koro chome nyim Senate. Odhi bedo lweny kind Azimio kod Kenya Kwanza mondo mi oduol oyudane thuolo machielo mar bedo kanyo e telo kaka jalup gavana. Mana kaka iwacho no, senators ywaruok osebede kinde moluoro bwana William Ruto gi bwana Odinga. Koro senators for example nyalo tiyo go opportunity ni mondo gi punish in quotes moluor bwana Raila Amolo Odinga in the sense ni gibro feel ni allegations ma obedo leveled kacha against bwana Oduol samoro podi gionge uzito. Ginyalo vote mondo gisave. Ginyalo tiyo gi this opportunity ni mana kaka sewacho mondo gi punish Mr. Raila Amolo Odinga nikech kama gini koro chome en ni odhi e Senate to jogi dhi twake wachni mako tek to gidhi nyaka goyo mbulu. To senators kacha kaka ing'e composition mar Senate kaka entie sani. Kata bills mosebedo kaka kalo kacha ing'e gimomiyo gisebedo kikalo. Gisebedo ka gitiyo kod gima iluongo ni tyranny of numbers mondo gikal bills moko ma samoro jo Kenya ok oyiego. En adier mana kaka wasewacho kae kama gazet mar Standard wacho kae ni ywaruok mantie kind jotelo ariyo mambele ka malo kacha samoro kidek sevo bwana Oduol. Hai. Mano ka kar kanyo ite mar 6 kod mano mar 7 be nyakoro mag jwang sikunde koro onge omenda. Iwacho ni nyithindo ma moeyo 200,000 bende koro tiyo mana gi omenda mag joma moko kata nyithindo mamoko maponono bende omenda gi ochopo kacha mondo mi okonygi e chenro gi mag somo. Iwacho ni omenda gi onge siku. Omenda onge school kendo skunde ni kama tek kabisa. Nyocha Ministry mar Education release $1 billion but my headmasters
pod ywak kabisa kendo skunde manie boarding ni matek kabisa. Kaka ing'eyo nengo basics commodities kaka oduma, mafuta mar tedo, cabbage, groceries, gik ma gitiyogo nengo gi osebedo ka idho malo kabisa. Koro kata kitimo uchunguzi maber, skunde osebedo ka riembo nyithindo sana in the last few weeks. To mae timore nikech giyudore in a situation ma koro ginyal endelea gi operations gi maber. To mae timore nikech pesa ma sirikal miyogi, capitation ma sirikal orubeni miyogi olewo, to kobiro to biro be pesa matin. Anyalo wacho ni sirikal orubeni kawo wach mar somo mar nyithindwa gi seriousness it deserves. Nyanene budget kacha education ministry yudo pesa mang'eny kabisa. Kendo I hope ni pesa ni bobedo appropriated ni skunde ochopo kama kata capitation pesa madhi e skunde ni. Aparo giko para ni samoro tino ni waneno kata kaka imede. To sirikal be osebedo ka yuto ama reserve mage odok piny, emomiyo samoro gi delay kata disbursement mag pesa machalo kamae. But gikawo wach mar somo mar nyithindwa motegno kabisa. Nitie gik ma ginyalo delay, but release of funds to school obed prioritized. Erokamano. Kamano nyakora mogi joma mantiere kar ka yud gazet mar The Standard isom gie mathoth ka gintiere kar ka weche mag omenda, iwacho ni weche bende mag budget ka gintiere kar ka masira go matimore kata Shakahola ringre 19 koro nogole buro odiochieng' ma liete gi odiochieng' no manyoro makoro kelo kwan duto ma jogo ma osewito ngimagi e midhiero ma Shakahola nyaka 303 ka iti mar adek kanyo be range nyathi sikul ma bende ne ochiel kod magina mano ka imanyo kong'o ma ok opuodhi mago kong'o mane imanye gwengego ma Kakamega. Koro mogi jwang' yud kod ibed kod ng'eyo mathoth matimore gazet mar The Standard okinyi makawuono kamane makelo e giko mar nonro mag gazet okinyi makawuono. Boniface Otieno wabedo thuolo machielo mondo mi watwagi kendo mondo mi wanon gi odiochieng' makawuono. Jo Kenya ritang'o kawuono kapo nono weche moko ma idhi luwo bende ka intiere kacha Business Daily kawuono weche ma apo nono dhi miyo pek kod mago bende ma urango odiochieng' machielo. Wan finance bill cha wasechako nyo waseyude kendo nitie kaka wagoye kogno, but wa expect budget kiny ne odiochieng' maduong' sana wan kaka jondiko mag biashara, kendo kiny wagoyo kambi bunge kacha ka waluwo matut matimore. Ng'en document kaka nyo bedo submitted e bunge kacha pod changes nyalo timore, samoro timre ga nyaka last minute. Koro anyalo kwayo jo Kenya mondo hore document cha the final matters makiny negi decide negi kalo mago to koro kiny negi kal. But I hope ni an gi momora ni nitie taxes magi winjo ywak mar jo Kenya kaka housing fund magi duoko 1.5%. Man gi koko rata wacho no ripo gol kabisa. Nitie moko mabe pod gibiro duoko piny kendo ageno ni wabro dhi maber. Erokamano nya Boniface Otieno mane makelo giko nyakora mogi jwang' gazet makawuono kendo kanono gazet odiochieng' ni makawuono ka wantiere kodi kachiel. Sharon ngabiro ka kod twak wada mana rango ni chal mar wach to en mane mana mondo mi wapar ni bende gik mathoth ahinya matimore kawuono. To masira mar mach mano ma Mutindwa kata chirono ma Mutindwa ma bende omuoch okinyi makawuono kar saa 4 mar okinyi bende koro e wach machopono kar kae ka ino Ramogi TV okinyi makawuono mano masira mar mach Mutindwa mano mantiere Buruburu. Masira mar mach ma bende wacho kanyo ne ketho mwandu mathoth ma kwan gi poko yangi ka gintiere kanyo e chirono ma Mutindwa. Wan gi jowa mantiere ground kar kacha kendo bende koro pichni mag yoro kacha achiel kachiel ma bende neno kar kanyo mago pichni mano donjo kanyo pichni machon. Kata kamano iwacho ni nitie gik mathoth ahinya matimore alworano, jogo madhi sikul, masira mag apaya bende mantiere kar kanyo ka okinyi ma kawuono bende kodwa kanyo mano ka gintiere kuonde mopogore opogore bende wamedo luoni kacha achiel kachiel ka wantiere kodi kanyo kora moge jwang' wakonie ni into ineno gi e yo machalo nade mineno kanyo kora moge jwang' mago mobiro ni kanyo kowuok kacha Buruburu. Aya nyakora moge jwang' awegi kanyo Sharon ng'ao donjo kasani mondo mi okel ni ane weche mathoth mantiere kar kanyo. Kik idhi mabor, kete kar kanyo ga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango. Nyasaye mondo riti kaka woni bedo gi odiochieng' mopong' gi budget kod paro mar chik mar omenda. Kik idhi mabor.
tingisha jabando tingize ubongo. Ukifika kwa hiyo show ya Thundermore ni raha peke yake. Yera sungina ne anie. Rizi nitie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matandi soreni. Saturday kose chopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kachi. Thum Dagmor. Ngeso kangeso sangweno tieno. Dualo. Ngado. Wango. Magite gin yore mag tedo. To bilo kod chiemo e gima ber moloyo e wach tedo ni. Iwinjo gima winjo kosi winje kendo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Tedo gi chiemo gi jailieta tich adek ka tich adek sari okinyi mana e Ramogi TV. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Pinj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makeloni gigo mamit. Gikeloni weche mamolo e pacho ka. Nyanya kaji nyathi jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngima maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimi to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Ngeso kangeso en chieng' mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Odi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani. Tedo katiratira tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikeloni kod Lox Ponde, Sally Kosgei odhiambo to gi Josephine Achieng'. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. En sigand hera. Bedo ng'at moher pile abo bedo kod ero ng'ato. Abe abo eri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako marawera manigi chuny motegno. Mama, kapo ni dwa kumo ng'ato to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni inidwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo kend mehe. Wachna. Mae ng'ama dwaro. Ining'eyo kaka ichwang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Behera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, Sario gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Oganda po chieng' ringo, idwa riembo chon.
Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ito lirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok wan gi dholuo mar kendo to gi kendo wan gi din. Chike kuonu nyaka siemin tima gima wacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un. Gin. To wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Jatelo mano biro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda, omuoche kindo osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela, kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi, ng'at mabo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bagya. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bagya gi dholuo sani koro e View sasa. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching' kata ma ikete bahasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e bahasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Nyakor mga juang dakika en 27 tok sa achiel mar okinyi. Nyawadok Leofas osekelo ni nonro mar gazeti. Sebedo gi ng'eyo ne nang' matimore kor gweng' ma bende intiere. Kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e twak e chenro mar upiny. Odiochieng' ma kawuono nyakor mga juang menchien tarik 14 dwe mar auchiel higa mar 2025. Jod bura ma pacho kendi biro bedo gi thuolo mano mar neno mano mar kanigi luto ombulu mar yiero kata mana mar yie kod paro mar chik mar omenda kata oyo. Okang' ma kama endi biro bang' otieno manyoro paro mar chik mar omenda hinya report ma bende kamiti mochung'ne weche mag omenda e pacho kaendi nopedho negi report odiochieng' manyoro. Report ma kamano ka nopedh negi odiochieng' manyoro nadhi e somo mar 2 ka bende wang'e ni chik mar mondo mi okala nyaka dhi okenge mopogore opogore. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwang'eyo manumu gi motuo kotende kod paro mar chik mar omenda. Okang' ma kama endi biro bang' kidienje mopogore opogore bende noseloki ne paro mar chik mar omenda. En mana ni kweth mapingo piny owacho mano kweth mar Azimio bende pod oramo ni kata bed ni lokruoge ni otima pod ok gisir paro mar chik mar omenda ma kamano. Koro odiochieng' ma kawuono biro bedo kwang'eyo ponono ni paro mar chik mar omenda ma kamano biro bedo kikadho kata oyo. Japiny in pachi nang'o kaluwore kod okang' ma kamano. Bende seneno paro mar chik mar omenda hinya lokruok ma bende notim negi. Kapok ineno wan ka mar paro ni habro bedo kani kaka jofwambo magwa bende noloso weche maket kod magi mar mondo mi ibede gi ng'eyo paro ni e paro mar chik mar omenda ma kamano lokruoge mage ma bende notim. Ibedo kodwa mana kapile yoronwa ote lai mago magote machuok 3:600 mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel. Kapok anyisi welo ma bende antiere godo nitiere report ma bende jafwambo marwa Edwin Okoth notimonwa otieno manyoro kotendre kod paro mar chik mar omenda lokruoge mopogore opogore ma bende kamiti mochung'ne weche mag omenda notimo. Wawinja ni na report makama kapok anyisi welo ma bende antiere godo. Karibuni. Paro mar chik omenda moting'o chenro mag choko osuru ma piny owacho biro sirogo bajet ma higani ni kod mit kod lit. Osuru ma ijuoge wi modhi mag nyamburko medi nyaka 16% kowuok 8%. Oro pesa yor ong'we yamo. Yuto mag jogo mopango ne oganda udi kaachiel kod omenda ma ichulo jogo ma okawo kumba bende omednegi osuru. E paro mar chikno ma idhi pedhe nyim jood bura kapok osom bajet chieng' tich ang'wen,
Kamiti mar omenda bang' winjo ywak kowuok kuom jopiny pod omedo osuru ma ijuogo ewi jogo mayudo sara moingo 500,000 nyaka tamalo 32 kowuok atamalo 30 masani. Osuruno bende oidho nyaka tamalo 35 ne jogo ma ichulo moingo Sh800 dwe ka dwe. Simiti mag gedo ma igolo e pinje maoko kod jogo madwaro uso ohala ma gitimo bende omednegi osuru. Ywak mar johala mane wacho ni medo osuru ewi otese ma iboyogo mwandu nyalo medo nengo mwandugo kaka mogo mar kuon bende koro chal mane ok owinji. Kamiti mar omenda wacho ni otesego pod dhi juogo atamalo 10 ka simbe ong'we yamo mawuok e pinje maoko bende idhi juogo osuru mar atamalo 10. Maling'ling' mane wayudo ewi ripodno ne ok olieko lokruok e osuru mane chano juogi yier wich mabandia ma pod chal ma idhi juog mana atamalo 5. Osuru ma ijuogo e jumla e nengo mag mwandu ma ohelni matindo tindo uso kata turnover tax bende pod omed nyaka atamalo 3 kowuok atamalo 1 masani. Kata kamano, nitiere moko kuom fuong'ruok mabiro. Osuru ma ijuogo jolos chenro mag moro oganda e mbui oduok kowuok atamalo 15 mane iparo nyaka atamalo 3. Weg udi bende koro ok be chuno mondo ondik jochok omenda kowuok kuom jok ma opango utegi ka ohelni ma uso matin ne Sh1 milion ok be chulo turnover tax mar atamalo 3 kaka ne okete paro mar chikno mokwongo. Gas mar tedo kaachiel kod nyamburko kod apiko matiyo kod teko stima bende ogolnegi osuru. Luoro mane nitiere ewi osuru mane dhi med ewi sukari bende koro wit oko. Kaka jood bura dhi twak e lokruogego kod moko ma gibiro medo ema biro yango chal mar ngima e tok bajet ma ibiro som tich ang'wen jumani. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro mga joma naka kiwinjo mano report mabendo kelnwa gi jafwambo marwa Edwin Okoth kotendre kod paro mar chik mar omenda mabendo dichi makawuono jod bura biro yudo thuolo makare mano mar kale kata mana kwede kata kamano winjo kata mana lokruoge mopogore opogore mabende notimne paro mar chik makamano. En mana nitiere moko kuom lokruoge mabende ne ok otima. Ang'eni lokruoge mabende oganda na gombo winjo en mano kaka mano mar housing levy mabende nogol kanyo kuwuok kuon atamalo 3 nyaka kuon atamalo 1.5. En mana ni mabende oganda na geno ni nyalo loki mano kotendre kod osuru mabende ijuogo ne modhi mabende ne kuon atamalo 16 pok waneno lokruok moro amora. Kata kamano kotendre kod lokruoge mopogore opogore mabende obiro bedo kwatwake mabende nyawadwa Edwin Okoth oseyango ni kanyo. Bende paro ni biro bedo ka kelo fuong'ruok ne ine japiny. Okiny makawuono antiere gi weloka, antiere ka gi CPA Kennedy Abongo mabende njalony e weche mag ochumi kod dongruok. Kennedy ero kini machiegni inyalo muso jopiny. Ero kamano moso Ramogi ni oyawre uru. Ero kamano ahinya kopogore gi Kennedy nyakorom ga jwanga bende antiere ka gi jaod bura mano maseme Daktari James Nikala. Mheshimiwa ero kini machiegni. Ero kamano. Mana kinyalo muso jopiny okinyi makawuono. Oyawre uru jodala. Chiwo maber. En mana geno mara ni gichiwo maber. Daktari daeri mana mara chako kodu. Odiochieng' manyoro kamiti mochung' ne weche mag omenda nopedhonu kata mana report margi mabende gisebedo ka gichoko kuom jopiny. Report makamano kwana neno kana Kimani Kure ating'en report madirom pages 500. Wach makamano nodhi nade nikech naneno ka nopedhnugo otieno manyoro. Gima chendo sani maduong' mwaneno ok en kata mana wach bill mar finance kaka igo osuru gi gigi duto. Nitie gima duong' matimore man kaka nene awuon jopiny pok onene. Kaka itiyo gi od bura, yore mitiyo gi od bura manyalo miyo gik moko ok timore. Nikech kaka miwachono ka en gimoketi report to en report manigi pages karatase 500 to kele saa 4. Sama nadhi nindo chiegni saa 7 ne pod onge, ne pok obet e website. Koro kata ka ni dwaro website no onge, okinyi sani pok ang'iyo. Koro ka koro iyude sadi tisome sadi. Ne winjo ka speaker wacho ni wang' no chake saa 3 marodiochieng' makawuono. Report ema 500 to kikawo gik mokeli manyiso gik moko miluongo ni annexes to chiegni odhi 1000 gi wiye miyo some tek. Koro gima chendo gi gigi ni nitie haraka moro midwa kadhgo gik moko nikech jo Kenya Kwanza ong'eyo ni koro od bura ni e lwetgi. Speaker bende ne chalo ni kodgi miyo
kata ging'eny kamano pod gitemo ni gik moko kik wachi. Nyaka nyocha wachak nyoro kende manyaneno kanyo yie owach jok manyochi puodho mane puodh Nuruddin Haji kadhi e Nis manyo puodhi Isaac Ruto gi Mama Juoga manyo dhi e Judicial Service Commission to be nyen dakika ariyo moko go kikele ni tipenjo ni mondo koro kosekete ng'ama duoko nikech jakomiti kele ng'at magin ge komiti moro funge lwedo ai kore kichako yalo kachopo kanyo tiwinjo ka giwacho ni chi mondo go kura igo kura to wach no rum tibeni ngini ndo doshe manyoro nikech kaluwore kod mar mondo mi chik kadh nyaka tere kidienje mopogore opogore doshe manyoro bende wang'eni paro mar chik makamano notere od bura mano mar somo ne somo mar ariyo kata mana second reading akeno kama makamano no dinade nikech kane wawinjo kana ja od bura mano ma Mugirango mano ma South Mugirango mong'ere kaka Silvanus Osoro kana loso gi jofwambo wacho kata mana ne kwane jo od bura bende nati nang'o mana kutimre od bura doshe manyoro gimomiyo gima nyok timre nyowa ne od bura nya chon kar saa 3:00 otieno bura nyodhi nyaka chiegni saa 4 ema nyo bura dhiye gima nyo timore budget no osekadhi koro ni timo gima koro ipuodhogo budget line ka line madhi timang'o miluonge ni committee of supplies tendo ni koro gima nyocha uyiere budget cha koriko ni kama dhi tiyo gi pesa makama koro od buro chiwo teko ni pesa ni nyagol e pesa katin e laini ka laini ten gima bor to bende ng'enyne onge gimiwacho nikech loso mang'eny nyocha osewachi ka ni kadho budget to kaka bende kanyo wantie mokwongo nyo ji neno tek ahinya nikech kidwa loso to mano keto tikadho koro ng'eny ji neno ni gini bende bikadhe koda antie koda onge to gi lok be nyo lok ni wabro bet nyaka chiegni saa ok nyo wachata ni saa adi nyaka girum koro mano bende kadhi chiegni saa 12:30 kadhi mna saa 1 eka koro wachni kaka nenore ok wanyal tieko gini waburo dhi nyaka wachni timang'o rum kose kadh mano eka koro bang'e no chako koni koro wakelo report mar finance committee so ananeno ni nitiere gima duong' ma jopiny pok onene asewacho ndalo mang'eny ka kitiyo gi bunge ananeno ni od bura biro tho nitie gimoro miwacho ni gimako od bura mak tinya make to nyaka weji losi mondo jopiny owinj pach jomoko to ka loso no bende onge to gino kaka koro mae idhi chenro nikech gik mang'eny giwacho no loki manyocha wanene gazet kata nyocha waseneno to manyo lok manyien gi ng'eny gi pok ji ong'eyo ji pok osomogi nitiere mana mako kuom gima bende nosepedhi mabende nosepedhi to pages makamago bende kingisone ni 500 to bende wacho ni kono kete website modeko nyaka sani to nwachara ni moko kuom jod bura kata mana thoth jod bura pok osome to joshe makawuono ting' ni e lwetu jopiny rito ni jod bura biro bedo kakao ting' mane mar kwede kata mana mar sire kok manya korom gajwangi biro bedo kineno lokruoge mopogore opogore mano mar paro mar chik mar omenda moko kuom gi mabende kaka TV mar Ramogi ne waseneno moko kuom gi bende ni en geno mara ni Kennedy Abongo ni seneno lokruoge ma bende otim kipimo kod ma bende nanitiere ineno ka lokruoge go nyalo kelo fuong'ruok ne jopiny kaka jalony weche mag ochumi kod dongruok kaluwore gi lokruoge maneno kagi lokruoge go kaka iwinjo ne gitimore nyoro gotieno gin lokruok ma moko kuom gi koka neno kae to moko bende gino kalaraka ahinya ok aneno gi maber to fuong' maduong' to ok ane nikech king'iyo gimoro kaka osuru mar VAT mane giketo mo mar nyamburko ma mtoka ringogo gino donga atamalo 16 kaka ncha en chon king'iyo housing levy mane jopiny bendo dagi ahinya mane jopiny ne owuok ne malo ka jopiny wacho ni ginendo ok ber
housing levy pod dong mana kaka en. Dong housing levy no ket lokruok kawuok kona tamala dek nyaka kona tamala 1.5. Kwana tamala 1.5. To jopiny neno ni kanebe to housing levy neno ni gobeni golo kabisa. King'iyo kendo lokruok mobedo kuom joma yudo msara moenga 500,000 na okwongo nen asilimia atamalo 35. Sani pod en atamalo 32 mayo kok en lokruok maduong' ahinya. To fuong'ruok manitiere en maneno en ni koro mo mar tedo maen cooking gas ogol ne VAT kod excess duty manoket ne sukari mano bende kendo gol. But king'iyo golo mar excess duty ne sukari aparo ni mano kendo chak obeto rach nikech obro miyo bei dok piny matin, lakini excess duty koket ne sukari to thothne okonyo mondo sukari moa oko kik bi Kenya ka. To sani kaka osegol excess duty matinde ni sani koro yawe sukari moa oko biro donjo Kenya ka kendo beche biro bedo mayot, to mano biro hinyo puro niang' matimore e gwengewa. Mago duto te obro bedo kwarango kidieny ka kidieny hinyruok ma bende iwacho ni miti gi lit mano mar finance bill duto te obro bedo kwa ng'iyoni. Mani daktari ka luore kod Kimani Kuria ma bende en jakoma mano mar finance bill mano mar committee bochung' ne weche mag omenda e od bura mano maduong'a. Kimani Kuria wacho ni committee ni dong oting'o kweth mar Kenya Kwanza gi mago mapingo mago mag Azimio kata mna gi mamoko. Wacho ni committee ni kana gidhiero me gwenge mag Naivasha. Giwacho ni lokruoge makamage mago gin paro ma bende committee no nochopo duto te odiochieng' manyoro naneno kanyo ka Opiyo Wandayi ma bende jatend jogo mano ke od bura. Wacho ni kata bed ni lokruoge otima pod kweth mar Azimio pod upingo ok bubedo kukalo kata na paro mar chik makama. Pachi de bedango kotendre kod lokruoge ma bende notim. Wapenji kama wabete kani kiwinjo kata gima jalonyo wacho nokele gutieno ukiji osome koro sani dong aduoki nwadhi timono wan gima wang'eyo manyocha wan gocha to kikata mage wachogo emomiyo nwadwaro ni mondo wang'i thuolo ka gidwa ni walok pachwa to ikelo gino tikele chon to wasome kwasesome to koni mato ber to mane giwacho kata Kuria mane wacho gino kata kane ne television gutieno kani winjo kakoloso ok no nyal nyisi gima longo gima timore kata ma bwana Abongo wacho gi gin gik mang'eny mo wacha ni ng'eny gi koro giloko to wakia ni mane magiloko nitie suru magi wacho ni moro luongo ni ok gik miloso go gimoro ok goyo suru ni gino koro nengo ne bro bet mayot ori nyalo koni gino ok goyo suru koro gimo nyocha gitimo nyocha gigologi to iketo ni gini goyo suru to gik milose go gi to kogolo suche koro ni king'iyo mos to gino bro bet nengo ne bro bet matek koro giwacho ni gima nyawinjo ko wacho ni mago duto koro gigolo gi gimiluongo ni exemption ni gigolo suru kuom gi koro mano giweyo koro giduoke kama gik milosego kech king'iyo gimoro kochop iri nitie gik milosego mang'eny ka gigo suru nitie nengo gino biro dhi malo to ka koro magi golo mano mwencha wadwaro wadhi nona ni mano be giloso maber to gima duong' maloko ga gik moko en wach mafuta kosedhi malo to koro gik moko duto wachak gi matatu wachak gi boda wachak gi bas miwuothogo wachak gi loche wachak gi sitima gimoro amora biro dhi malo kata in kidhi wero kata idhi e dho nam kata joma lupo dhi gi yiedhi ng'eny yiedhi tinde igoyo gi mo igoyo ganduro gin gi mo nyaka koro gimedi e wi mago so kanye manyo wach nitie odong kaka en to gine mano kelo lweny mokadho makata boro ni no gima nomiyo odong en ne otho to gima nodong en ni ka president osedok mukelo ne wadage ne na 16
ne wadagi koro president okelo aboro ni be ne wadagi do ka wuno tere gi thuolo kata mana mar neno ni lokruoge ma kamago bende otim kapok okadhe kata mana ka nosechiw report ma kamano wabiro timo kama aecha an gik mang'eny miwacho gi kama aecha wakawo ni nikech sani ok wang'eyo ni wabiro loso kuom gini sadi kaluwore gi kaka chik onego bedi kaka gini koro okeleni kawuono koro walosa kuome mok wahero madhi timo gini ndalo moko kadho ndalo achiel kata 2 adek kadho koro waneno kaka kuondego onego loki to kaponi dhi kaka neno ni nodhi adhiya to kochopo ni tiko ni koro wasetieko somo mar 2 koro wadhi donje somo mogik koro ere samilokego gima jopiny mondo ng'i maduong' ni jogi dwa tiyo gi od bura e yo ma gik moko koro ok nyal loki gipondo ok gin jadiera gin gima gimoro kitimo tipande king'iyo kaka gisebetga gin jok ma kowacho gimoro kata mana president kowacho gimoro to gino kine katimore to loke kata mana mar gas mitedogo ni ok ang'eyo nyaka wang' wanene nikech nosewachi to kendo chako lokni ni wacho mana agulu miting'ego ok ne wach gas koro wakia mate koro giwacho ni gigolo gas wabiro neno nengone miyo ok wanyal ng'eyo ni gik mowachi gi nyaka wang'igi maber so gitemo gipondo gi gik moko giparo ni jopiny ok ne ka jopiny ofwenyo to koro giloko kaka marwa wacho ni golo osuru e gik miloso go gik moko giketo osuru e wi gino ni ne gipande ji noloso mang'eny kuom march mafuta ji noloso mang'eny kuom housing levy to mawacho gi to nyaka pok iwinjo ka ji nowacho gi gisemna joma loso ma jolony kaka gin emotimo nadi emong'eye to kata wana wabunge ji duto manie bunge ok olony e yore mag pesa gi kata wabunge mang'eny ok otimo ok ng'e so gima neno maduong' ni jogi pando gik moko giwacho adiera miyo kaka sani 16 magiloko ni an oseketho na gik moko te ineno kaka wach mar udi miwacho ni koro wuok e atamalo 3 koro dhi atamalo 1 gi nukta 5 ai nyocha kidwa ng'eyo ni jogi gin mibadhi gin miganga nikech nyocha wachi ni igole kuom atamalo 3 kuom 100 e Msachi to ne nitie kama ok okadhi ka nochopo 500 to koro 5,000 to koro ikoni mano koro kokadhi sani koro gigole giduoke 1.5 to gikocha gionge tiende ni koro jomoko nitie mabiro chulo osuru maduong' temanyo wacho ni joma pes gi ng'eny nyaka chulo osuru maduong' ok inyal keto kichulo osuru ni nitie jomoko ming'iyo ni jogi dwa hinyo mano kelo lweny so kisomo mos kirikni tiboko ni ok wach levy ni koro gol koro duoke piny ok oduoke piny king'iyo mos gima jogi dwaro pesa mang'eny ma gibiro golo kuom ji to ji ma gigolo kuom jogo migolo kuom gi pesa gi to joma chandore ma ok nyal yudo gimoro so mano bende king'iyo ok anyal go kura ne wach housing levy ni nikech giko ma koro gigolo ni koro ane chunya koro rach molo kaka nyocha en chon ang'o momiyo nyocha ok wadware wach mano ng'eny no nyocha nitie ubiro golo pesa kuom ji to jomoko yuto gi tin to maduong' ma nyocha chandowa to pesa ni owuok odhi kanye ibiro rite nang'o ubiro wuotho nang'o ibiro yudo ot nang'o koro nyoro nyogi wacho manyo wawinjo nikech kanyo kumani wach kuri wacho ni koro loke an nyachiko ita mondo winji nikech mano kende kama nyanya yude gima timore nikech en manyo wacho to nyo wacho ni pesa ni koritere e consolidated pesa mar agulu maduong' mar sirkal tende ni en osuru tende ni kisechule to wach manyo chi wacho ni en pesa migedogo ni bang'e inyalo yude ka in ok itimo ok itiyo kode mano koro onge jalony ni nyalo penji kuro kodhiye bende koro inyalo wacho ni nachulo pesa makama koro sani adwaro
mondo idhi anyiew ot to kano konegi ni pesa ni kata ukete kama onyalo ng'eny kuomu to ng'at achiel machoke ni to okwane kunyalo kunore monyiew ne ng'ano ot. Jokwano nogoyo monwang'o ni biro nwang'o chiegni higni 300 e korop gi nyiewo ot. Mano kapod ngima to Nyasaye mong'e kuma ni aye. So koro tiende niya en pesa makitere to dhi. Kaka in iyude wuon onge. Pesa nino ok nine. Kendo wacho ni nyochi wacho ni inyalo kete kata kokoromo to koro inyalo kete michako nyiewogo ot. Naneno ka jal ma bende ochunge weche mogo mag jolony bende koro wacho ni chal ka gima jatend piny Kenya chiwo gi lwete ma korachich to kawo gi lwete ma koracham. In maneno ting' kawuono nitiere lwete ma koracham nokawo go kang'eye kong'iyo wang'i to kinene. Ok nokawo ni neno, ong'iyo wang'i ka ok ineno to dhigo. Koro nikech daktari neno nane bedi buk ka saa 2 kwa udhi e od bura. Wanyalo medo dakika 10. Inyalo bedo gi dakika 15 gi wiye. Kata kamano kapok iwuok nikech ang'eni odiochieng' ma kawuono en odiochiengu ang'eni jalony pod antiere godo kama bende obiro bedo kwasumo godo paro. Ponono ni odiochieng' ma kawuono mana kaka iwacho ni thoth jood bura pok osomo report ma kama. To moko kuomu obuono dhi chopo e nyim od bura kacha mar mondo mi olut ombulu. Donno ka japiny ma dhi hinyore nikech odiochieng' ma kiny to ipedho budget. Dhi achak kuoma abiro dhi. Kata nyoro gimomiyo ji nyotin nikech gima nyo ng'eny ji dhi loko nyo onge. En kaka osewache cha loke ne tek. Sano ok inyal loke. Samo nyo chiloke nyo osekadho. En gima kore wacho ni chalo ng'ama dhi chamo msara. Ok inyal wacho ni kore dwa ni msachi ni omedi. Sama kore dhi gol msara itimi nadi imi kata sama iloso list kaka ichulo ji. Sani nyi loso list kaka ichulo ji. Kako onego chuli nyocha ji oseyiere chon. Miyo kati onge to list ni onego wuogi. To maka wuono ni to nitie gik manyalo lokore. Nikech ka gini wagoye piny to nitie lokruok maduong'. Gik maka mineno ni nyalo lokore odiochieng' ma kawuono. Gik ma kawuono ato chunye wuon kapok adhi asomo gino kaneno kako chalni. An ok ane gimoro madhi lokore ne jo Kenya. Nikech kama wang'eyogi kwanono mos to wanwang'o ni ok adier. Mapok wang'eyogo to koro adiera margi ere. So an pod chunya ng'eno ni bill ni wadhi go e piny. An anyalo wacho ni ji ang' obed mang'eny. An ang' abedi kata mana ni kwan bende romo. Kipimo kwan mar Azimio gi kwan mar Kenya Kwanza. Ing'eni mano nyaka ing'e gimoro aneno ma kaka nawacho ni jopiny ok ong'eyo. Ni kara ka ng'ato nigi joma ng'eny to ka ok en jatelo ma chunye ber to joma ng'eny ma en go nyalo miyo keth piny. Nikech koro jogegi ka ok nyal chung' kode mikwere jomonego jomapingo monego kwere gingo gi namba. Ka jogegi emok dwa kata idhi kuom gi sani awachni mondo ipenj gi mang'eny kata wang' ninwang' ni jowa matin gi osesomo gini malo gin ging'eyo ni nowach ni gini idhi tim nade idhi kadhe. Miyo kata kikadhe to jopiny nyaka ne ni jogi nodagi. An e chunya onego ket ni ng'ato ka ng'ato chung' e nyim ji kendo mano wang' nowakwa mondo owachi ka jopiny neno anayie kata nadagi. Mago duto te warito neno. Bende warito neno ka ponono ni speaker mano mar od bura mar National Assembly Moses Wetangula biro bedo ka e kinde ma bende biro luto ombulu makamano. Bende kata mana twak e kinde ma bende biro bedo kutwak wabiro bedo kwa winjo ni jod bura mana masiro kata mana makwedo nikech kata mana twak bende yot mar jopiny mar mondo biging'e. Ang'eni inyalo tim e yor apanda kata mana e yor lela. Akani wadware yor lela. Twak ber to twak gima kama ibiro nwang'o ni ji mang'eny ok oloso. Ji matine moloso. To mana kata kiyiero joma loso. Kik jiling ni kisi chon kata koro adhi sani maketo kadina ma namba nowuok chon. Kik apar ni ang' nalos chon. Jakom ma en speaker nyalo kawo ng'ata. Miyo nyalo donjo saa 1 miket giri ng'amobiro saa 4 loso kapok itimang'o kapok iloso. Odiochieng' ma kawuono biro bedo kwaketo wenge wagi to en mana ni bende jatend piny bende nosewacho ni jod bura ma bende kwedo kata paro makama dongruok bende ok bi bedo ka biere gwenge. En mana ni jatend piny Akorom Gajwang' bende ne nitiere gwenge mago mag Kirinyaga odiochieng' manyoro kama bende pod omedo sayo jopiny
mar mondo oyie gi lokruoge ma bende otim mar mondo mi gisir mano mar paro mar chik mar omenda. Bende jatend piny pod oramo ni onge hola moro amora ma bende biro bedo kokwayo mano mar dongruok. Wawinjo ne kaka noloso mano e kaunti ma Kirinyaga, to wawinjo ane na pach jolony ma bende ntiere godo ka e studio. Ne en nyasi mar Wayanga kar thieth ma Kerugoya County Referral Hospital e kaunti ma Kirinyaga, nyasi manotele gi jatend piny Kenya William Ruto. Jatend piny Kenya kwa jopiny mondo sir paro mar omenda ma higa mar 2023 mondo mi ogol piny Kenya e weche holomenda e pinje maoko mitiyogo e yore mag dongruok. Mnataka tuendelee kukopa pesa, nchi yetu ikucho ikakuwa bankrupt. Tumekopa pesa in the last 8 years kutoka trilioni 4 sasa imefika trilioni 9. Saa hii Kenya iko mahali ambapo tusipochunga inaweza kuteleza. Mnataka tuendelee kukopa? Mumesema tuachane na kukopa? Wale wanasema tuachane na kukopa nione kwa mkono. Sasa hiyo ni amri ya wananchi. Si namna hiyo? Jatelo no singo tiyo gi tend counties mathuru ka biro chenro mag thieth e kor gwenge kaluwore gi chike mag piny Kenya kendo oketo tenge omenda mabiro siro chenro mag thieth e pachoka. As a national government, we are going to parliament so that we can have the necessary policy and financial framework to support the counties to ensure that resources that have been raised in the delivery of health is not diverted to other areas. Rather, it is used to improve facilities, to make sure that there is medicine, to make sure that there is delivery of service in all our hospitals, dispensaries, and other health facilities. Kerugoya County and Referral Hospital Complex is a culmination of a purpose-filled, tireless journey that we commenced in 2019 with the aim of delivering the best healthcare services to our people. And the reason that makes me proud is that there's a demonstration here today that women can work. Bende osingo biro chenro mag pure county ma Kirinyaga koreo koda kapith mar mchele gwenge ma Mwea ka koro osingo medo chiwo mbolea kod kothe ma medo nyak mag puothe kaka yore ni oganda jo Kenya obedo kod chiemo moromo. We have a program of about 1.5 billion shillings ya to expand the farmland under irrigation for purposes of ensuring that we grow more rice in Mwea. Hiyo mpango inaendelea. I promise you tutaikamilisha kwa sababu njia ya kuondoa njaa katika Kenya ni kusaidia mkulima kuzalisha chakula zaidi. Jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne kwa jodak maya aluora mar God Kenya mondo mi kik yie tikod gi chiro kweth mar Mungiki ka bende gi kwa ruodhi magwengego mondo mi okonye kedo kod kuong miuso tok chik kod tiyo gi yedhe mamero ji. Mambo ni mawili. Mambo ni ngapi? Katika area yako, location yako, hatuwezi kuwa na chief na tukuwe na pombe. Ukweli ni kwamba pahali pombe yote iko, hao machifu wanajua. Sisi wote, we make sure that we work together towards eliminating alcoholism and drug abuse in the Republic of Kenya. Ili tuweze kupata nafasi ya kujenga taifa ambayo iko na afya na taifa ambayo ni ya wafanyikazi. Nyakora mgajuang mwana jatend piny Kenya William Ruto noloso kamano ka entiere gwenge mag Kirinyaga odiochieng' manyoro pod odagi muomo yie piny ni kinde thuolo mabiro piny Kenya obi bedo ka kwayo hola ne dongruoge. Bende ang'e ni budget ibiro bed ka isomo odiochieng' makiny, mano budget mar siling trilion 3.6. En mana ni odiochieng' manyoro kata mana kani winjo kaka jatend piny Kenya loso bende osebedo kata mana koloso motegno Kennedy mana kachako kodi kowacho ni ok bi kwa kata mana gope mar kelo dongruoge mopogore opogore. Mano nyiso nang'o? Nikech nani kata mana trillion omenda manoket tenge ne budget mar hik omenda mar higa mar 2023 nyaka 2024 go wigi aheri nano kanyo koket ne tenge omenda mar siling bilion 966. Mano nyiso nang'o? Kaluwore gi kaka waseneno ka weche timore nyaka nyicha yier sirikal mar Kenya Kwanza matiyo sani. Kisomo det
otese mag gowi mawuok e National Treasury Office miluongo ni Public Debt Management Office. Chakre dwe mar 9 higa mokalo nyaka sani, serikal mar Kenya Kwanza oseolo pesa maromo bilion 600. To kendo budget masani bende nitiere gimiluongo ni deficit. Samora mora ma budget nitiere gi deficit, matiende ni serikal nigi chenro mar olo. But gima waseneno en ni serikal ni kaka giwuoyo gi jopiny to kod gik magitimo kaluwore gi otese magindiko kod gik matimore mana kaka jabura Maseme owacho, nitiere pogruok moro matiende ni ok gin jo adieri ahinya kuom jopiny. Gik magiwacho gi gik magitimo nitiere pogruok matin, nikech sani winjo ka rais wacho ni serikal ok bi olo gowi, lakini giseolo, kendo kata king'iyo budget sani pod gin gi chenro mar olo. Koro adieri moro nitiere malali diere ka. Nikech daktari kata mana kiwinjo kaka jatend piny Kenya loso wacho ni piny Kenya ok nyal dongore mar mondo mi piny Kenya dongre. Wacho kanyo ni gowi ok obi kawo kinde mabiro. Mano koro okang' ma kamano nyiso nang'o dibed ni kaluwore kod omenda, paro mar chik mar omenda wanyisi gik matin. Igolo chak imiyo nyithindo kata uso, to in gi dhiang' achiel wakawo dhok ariyo, to dhogi nitie chak ma ginyalo golo, to nyochi koni dhogagi chagni ok oromo kata gi kuma tere kata gi kama chiyo kata joma miyo kata kitere skul. Koro adwar chak moko atim nadi amedgo. Koro ineno ka gop chak mimedogo ni turi. Koro iwacho ni an ok abi kawo chak dhenye mabiro nyiedho gima ok iwachi ni abiro nyiedhe makata otho to dimang'o to otho. So nitiere wacho ni ok ol gowi. Gini siasa, jogi pok owe campaign. Kapo na diera ni wan gi chandruok nikech gowi ng'eny, miyo ok wanyal tiyo, ok wanyal, pesa ma wan go ok nyal romo to ok waholo. Ang'o ma di timo kichano odi tikoni odani adwa keto dirise manyien, dalana ni adwa kete cho, dalana ni rangach nyocho losre, to kako ring'iyo pesa tinwang'o ni pesa ok oromo. Kaka dong' ayudi adhi aol gowi, ta inwang'o ni an gi gowi mang'eny makasika olo gowi kama tadhi hinyora. Ang'o mitimo? Ikoni ere gima dong' riti dirisa ni pod anyalo dak go, gate chapu nitie, awe gate abi atim bang'e. Buose winje nyaka nyocho chak loso kowacho ni ok obi holo, kowacho ni ooyo nitie gik mane wadwa timo e kate budget kae mane nyalo rito mondo magi oriti. Wach magi wacho ni gine yudo ka piny rach ni ok apano rach moloyo kaka Kibaki nonwang'o ka piny rach, to koko ni ne onge nikech Kibaki nokoni anatie bwo Kibaki. Gima nokwongo penjo ne an PS, gima okwongo penjo gimudwa nwa timni un gi pesa, ka pesa onge ni karawe uru ang'o madong' watim. Kano wadwa timo gimiluongo ni National Social Health Insurance, nopenjowa nidwa ni ji duto mondo chudi mapod wachandrego ni, to nopenjowa ni to joma ok nyal to biro chudo nadi, to nwakone ni mano waneno ni sirkal mondo tim ang'o ochul. To nopenjowa ni gin ji adi, to en pesa di, to nwakone ni nwamiye nengo kaka gino biro timo. Ok wane ka sirkal dong' nyal mano, miyo gini pod ok wanyal time. Weye uru gima mondo utim, wadwar pesa walos go siptande, maka chiemo waloso gini ma actually nomedwa pesa e ministry mar thieth, tok ne wadonje gicha nikech gicha ne pesa onge. Gima da wakwongo timo madwa bwana ni otimo, president otimo mondo ji kik winj pek mwadhi winjo ni en ni doko ni gigi kama koro daw nego wagore kode lwenye e od bura kata e budget. Nitie gik mwawacho ni ji dwaro to pesa onge, mago weuru ma wanyalo weyo ma watim chieng'ni. President nigi teko, en mano kodhi pesa midwaro king'iyo mos pesa midwaro ok ochal na gik midwa tim, ok ochal ka gima dongruoge ma bende dongruoge en yor golo pesa. To ano kalony to ako na bro wachon
to wang' wach kode bang'a kata kaonge kata kawach adier. Gik moko duto ma pinyni nitie kamoberie. Kata mtoka kiringo mos ahinya ok ber. Kiringo matek ahinya ok ber. Nitie kama kiringe to ber. Osuru be kitelo osuru malahinya, pesa ma giparo ni gibiro yudo ni kamoro gibinwang'e. Kakimedo osuru e kakiyudo pesa, to nitie kama kosuru osechopo to hingo ji chulo. Koro pesa no bokiti mang'o ok iyudi. Miyo nikech lit mantiere. Koro lwenje ming'eny go, jiemila urugo, golo osuru, to osuru tok bi nikech idhi kama koro hingo ji. Emomiyo koko nitie kijatelo kata gimoro ber manadi to jopiny neno kok dware, dog piny ineni jopiny ok dware ng'o. En holo ni tayie. Coalition government mar Kibaki no holo to gima ne ging'i ahinya en ni project mamoko pod itimo kata sani ma en otimogi kata manyo otime ka dong mar Uhuru. Gik manochan ndalo Kibaki to nokoni ok ne nyal tim gi dichiel. Kata expressway ni nochan, kata standard gauge railway nochan ndalo ni to nokoni ok nyal time sano. Koro ing'ado moko. In sani pod gidwa doke Arodam, gidwa doke Kamere Dam, to pesa mitime go to onge. Koro jopiny idwa juogi, ijuku bende ukijuk gadiera kaka wacho nini, kaka no wacho ni kia tano gimoro nitimo ni turnover tax. Gimomiyo adage jatelo wacho ni nitie ni kijohala to pesa mitiyogo e higano itiyo gi pesa di. Pesa mokadhe lweti, mokadhe ohandini en adi. Koro mane migoyo osuru. Dong bende kaluwore kod report ma kamano johala ma bende yudo kata mana nyinyo matindo bende ok dhi juogi kaluwore kod lokruok. Chika wadhi kuro mondo ing'e gima dwaro mondo yago ka gima dwa euka ni watiyo gi jomiganga gik moko duto opandi. Koro in parane iteso kadhe lweti mang'eny. Mano tiende ni iseyudo ohala ewi nyinyi. Podi to ka koro mane mikoni ni mane migoye osuru. Kapo ne pesa mokadhe lweti gi nyochi wang'. Koro pesa migoye osuru ni ing'e ni wuok e nyinyo onegi. Ema koro kanyi penjo to giwacho ni no kure ko wacho ni gima koro watimo wadwoke nyocha wachako gi joma pesa makadhe lwetgi ni 1,500 to chope $1,015,000 koro wadwoko mano piny. Koro waduoge $1,000,000 to wachako wadhi malo gi $20,000 gadi. Mano koro ne jok mayudo tiende niya pesa ma gidwaro nyaka ginwang' makato ywak kod ok ywak. Koro gima jo ohala moko dhi hinyore e lo jo ohala wetegi. To bende ng'e ni jo ohala madongo ema samoro niga gi wang' madongo molo jo ohala matindo. Ber ni jo ohala matindo koro gol. Ang'o madong' mono wawacha ni ya wabedi itim ilos kalateseni ohala minwang'o igoyo osuru. Koro yieni mano bende nitie kihero tinyatimo mano. Sami loso gi jopiny ka nitie yore ariyo nyaka inyisgi ni inyalo luwo yorni kata inyalo luwo yorni. In kaneno gimos chuny gidwaro ni turnover ni emone giko ni ng'e ni wach moro ni dhi iloso kalatese ikato kalatese itimo ka en tich matek. Koro gini tek gima mondo watim na turnover ni tende ni en igolo pesa kumi kodi wang' kodi yuto. To daktari onge ber moro amora mineno kaluwore kod lokruoge ma bende notim ne paro. An ber madhi somo nikech pok asome. Nikech kuom ranyisi winj ber mantiere kaluwore kod lokruoge mopogore opogore. Neno gas mar tedo noketnega osuru mar 16%. Sani koro dhi bedo 0 tedo. Onge osuru ma bende dhi juo gimoro. Nyamburko mag nyamburko apiko mag stima ni neno kanyo kata mana teko milose yor. Koro wawachni. Koro wawachni kudonje miriambo ni gimomiyo koro wadonjo e gik moko mag sitima. Mane gikelo gimoro ni green energy. Tiende ni wadwa tiyo gi gik moko makoro ok wati gi mafuta nikech mafuta golo muya maketho kor lwasi. Sitima ma Kenya ka iyudo nadi? Donge gole gimo. Di muron. Ibiro yudo koketi generator ema golo ang'o
sitima. Manyaka kete diesel. Nyaka kete diesel. Koro mo mane wacho ni koro wawe mocha. Ere. To VAT bende no mara riyo. VAT kwaloko kawuono. Ka kinywa ani to ene matatu. To ene bus. Ndalo mwadwa kelo mwakel mtokni mag sitima gi. Mwalos kuond michajo gie. Matiende ni petrol station mineno gi. Moro ka moro koro nego bedgi kamitime chaji. Pikipiki mar stima bende no singno wadwe maro chiro. En bende kidhi kode to kamoro nyaka bedie station ka station. Koro wadhi bet kuonde machalo petrol station gi luongo gi ni energy station. Tiende ni inyalo yudo mafuta kata inyalo chajo gi sitima. Gigo nitie biro kawo ndalo di ka gichopi to ndalo ma pod iloso gi varcha to wachulo. To bende kata mana dwe mar 6 ni bende neno ka nengo mar teko sitima bende an gimo miara gi gini. Kaje kuom manyocho maki kelo na gimoro ni monda nyiew to akon gini ugen gir kuo ngane indongo ka nyiew giri ni geche wuotho marach miyo gini ka sensome maneno ka mibadhi mar wach ng'enya iye ka achich kode gima duong' wadong' itim kokitanga gi gimoro we duto nikech inyalo kawe ni munyiso ni to karaber karamna moboye go ni motimore nade maber nikech wach moro kendo mowuok maber taburo duoki tayo wang banga wana los koda kitangeni chiegni wuok ekin thuolo mar dakika 5 ma pod wantiere kodi daktari James Nikala. Geno mar jopiny odiochieng' makawuono kaka jaod bura nikech odiochieng' makawuono ni kae lo jod bura mabende nitiere National Assembly kacha. Geno mar jopiny odiochieng' makawuono debe dango wagenango kowuok kuom wan genowa ni jomohero joma nigi jopiny e chunygi odiogo gini piny mondo joring piyo ong'ad gik mang'eny matindo gi kata ko jagwa bet kendo nyako tieno ndalo 2 moko nini to waket gimoro moko ndalo 2 nyiso ni udwaro mar mondo mi budget bende osor nyime chieng' miso no kata somo budget actually king'ie mos anga dog nonane sama finance bill kadhe gi budget kata ose kadhe budget podi nyatim finance bill onge gimochuno jalony ni ka analosa an daktari nikech paro mar chik mar omenda ema bendi tiyo godo kata mne budget ene ma ojiango kata mna kaka omendi bro bed ka itiyo godo budget bende dong ni iseneno kata mna draft mar budget kaka nitiere daktari en geno marani bende iseneno no ok ni draft mar budget nyocha wakadho nyo waneno en manyineno kitiyo kode kaka rigolo pesa ni mai bigoli timo ma mai bigoli timo ma mai bigoli timo ma gima ni timo ka en wanyisi kaka gini wuotho uloso budget ma pesa mwabro dwaro ai ukadho ni mano en koro ukoni koro mar ariyo gimanyo watimo nyo gimanyi timo nyoro pesa ni koro wachiwo telo ni inyagol ma itiyogo ma samwa loso no sirkal onge pesa moro agulumo maduong' ma pesa ni bibitigo ibi solo suru ka kisolo suru eka kigole eka kitiyo kode koro ai wadoko wacho no ke ni wawacho ni mai pesa wawacho ni ma ka kigole pesa nogo to ere kore mwatimo go finance bill financing the budget financing the budget wabudhi committee moro miluongo nango ways and means kaka niluonge chon tende ni gimutimo ni koro pesa mitimego ere koro wadwaro pesa so okochuno ni gigi ikaso gik moko piyo ok kaso onge deadline mitiyogo gi jogi rachgi gitiyo gi chik mondo tim gima gidwaro makonyogi it is the devil citing the scripture mani loko nango gi dholuo jachien somo muma konyisi gimonego itim gimuma kong'e gimitimo no dhi konyego so gin koro gimirike ni gima ng'eny irike ni mondo kadh makonone malong'o ka gimoro iriko mondo okumi thuolo mondo inone malong'o kata in ing'ama nyako chon ing'e ni kane idwaro ng'ato tikelo ni jowang' yo tikelo ni go tinene timi picha ni tinene maber tidwa neno ni to maber ni picha tineno kaber to wakanye keliura nene kisenene to dok kori chako nono to kikoni in koro arus kiny chunyi wa yie bro wacho ni nang'o
Gimichuna goni okadwa. Omedo mi thuolo daktari mar mondo mi kik wan wach ni koro Ramogi noketi ka moki kadho moki neno karamna paro mar chik mar omenda mar pejes 500 makamano. Mabende karamna kana luore gi Kuria Kimani. Owacho ni report makamano wacho ni finance bill mabende koro dhi bedo tabled makamano. O target income mano madirom siling bilion 311 kipimo kod finance bill karamna mar higa mokalo en gi medruok mano mar siling bilion 100. Koro daktari yawe ni thuolo makare. Edhi som pejes 500 ka oni chope nyimod bura kacha bedo winje karamna ka kotwak kotende kod paro mar chik makamano. Oteni mogik ne nyakorom ge jongo duche makawuono gi neno karamna girito winjo gi wach tek piny tek chunywa okoyie ni finance bill mikeloni en gima dwani mondo kony jo Kenya. Miyo wan pod wadage iwacho nitie gik moselokie to bende iloko mna gik mochawago e koko to kidone mos ka kiloke tinwango ni gima opogore onge. Gima dawa chako ng'iyo en ere kaka koro dwa tim giwa mos mondo kik wahol to watim matin gi wango ka pesa medre timedo. Ok ochuno ni gik moko nyaka tim dichiel. Wanyalo dok nitie gimiluongo ni supplementary budget. Ka pesa rem kata pesa medre kanyo chawling ni pesa onge wanyalo dok muamed pesa matim go gik moko. Ok ochuno ni nyaka tiek gi kawuono. Wang wach miyo wan wachich gi gini kaka piny obet sani kapok waneno lokruoge an adhi pingo gini. Mani gima donga wach to gima machaka kora wego jo Kenya ngima jo Kenya te molo jo mawinjo dhowani. Sirkal mwatiyogo onge adiera. Gima giwacho ni nyaka idor min wang jo rieko mawacho ni gima giwacho ne en gin joma gimi gimoro to ng'iyo wang'i to gimutingre lwete ka ng'e kutitimre nade tikia. Pero kama ni daktari James Dikal nyakorom ga jong mona daktari James Dikal jawd bura mano e kar chungod bura maseme mabende nwantiere godo wuok odhi od bura maduong mabende oduchi makawuono gibiro bedo ka gikwedo kata gisiro paro mar chik mano mar omenda kaka TV mar Ramogi wan ka nikech in jofombo magwa biro bedo od bura mamalo mar nono wach makamana ka yo matin pod antiere ka gi CPA Kennedy Abongo mabende pod biro bedo somo godo paro kotende kod paro mar chik mar omenda otegi benda neno medo orogi abro bedo kasomo ge kiti mabora. Kanyiero kod mor dhi nyime, inde mone nadwa bedo lawyer ka koro piene mininde okinya ban weche mopondo be medo ng'eyore. Kushene dwa participation ni winjo pesa na mise cham oinga yie nyaka garus combine to kwe kethore kind ji. Bona we wanamgwenya sisi onjaore Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyarko chia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#.
Moluor gavana ma Kisumu County, Profesa Nyang' Nyong'o, ni kod mor mar lando ne weg mwandu ni oruch oko gi atamalo 100 chudo mag gope gi nyinyo te ewi lope mayudre e kaunti no. Kaw thuolo mar ng'uono mochiwni mondo itiek gopeni, ma kaw kamano tibo chulo gopeni go duto kendo nyalo kawni ondamo mar chik. Chop mana kod risit mari mar deposit ir Sub County Revenue Office mondo timni update mar data. Kaw thuolo mar ng'uono ni mondo igeng' kum manyalo betie. Nyakor mga jong machiegni e twak chenro mokang mar ariyo mabende pod wadhi nyime gi twak kotenre kod paro mar chik mano mar omenda ka bende geno nitiere odiochieng' ma kawuono biro bedo kwa ng'eyo ponono ni paro mar chik makamano ibiro bed ka ikalo kata oyo. Pod antiere studio ka gi CPA Kennedy Obongo mabende en jalony e weche motenre kod ochumi kod dongruok. No antiere kanyo gi Daktari James Nyikal mabende en jaod bura Maseme mabende osewuok odhi od bura. Kotenre kod karamna kaka Nyikal oseloso Abongo iwicho karamna kaka oloso kotende kod paro mar chik mar omenda kaka jood buro odiochieng' manyoro paro mar chik makamano noter mar mondo mitimne somo mar ariyo. Giwacho ni noter modeko bende pok giyudo karamna thuolo mano mar somo pages mano mar committee mano paro mar chik mar omenda kaluwore kod report mabende committee mochung'ne weche mag omenda ne okalo. Wach ni nango kotende kod okang' makamano karamna kaka iwinjo kaka daktari oloso kotende kod paro mar chik makamano. Sharon, anyalo wacho ni kaluwore kod chik maduong' mar Kenya miluongo ni Constitution. Teko maduong' mar piny, achiel kuom teko maduong' mar piny en teko mar choko osuru. To Constitution owacho ni teko nendo onego beni tiyo kode e yo mayanga kode e yo mar adier. Matiende ni ka serikal dwani mondo chok pesa magitero wach nende parliament, gimotere parliament onego beni en gima jopiny osewuoye kendo jopiny ose go kogno magiyiego ni gine en gima gidwaro. To ka jopiny pok to kata ka jopiny ogo kogno moter ka nitiere lokruok moro amora monego beni bede weche geko. Lokruok nendo bende ber ka kendo chak dok kuom jopiny ma jopiny kendo chak wuo non lokruok geko magiyie godo kendo. Ka jopiny pok oyie gi lokruok go to lokruok geko ok onego beni gin gik kata mana mitere parliament ni parliament kalo. To gimarach mogik matimore sani en ni kata yo ma weche geki timore e parliament kanyo iwinjo kata mana jaod bura Maseme bwana Nyikal, Daktari Nyikal kawacho ni kata gin giwegi ka gine od bura ok gine ka imiyo gi thuolo maber mondo gigo wach ni endi kogno mondo gisome maber ka gidhi kachacha to giwacho ni wayiego gini biro konyo jopiny kata gini wadagi gini ok en gima ber ne jopiny. Makoro doshi makawuono kata mna ka jood bura dhi kale kata mna kwede gibiro bedo ka gikwedo kata mna gisiro gima gikia kaka daktari na wacho. Gima gikia. Ka ne ber to ne omiyo gidhi kacha to gikwayo speaker. Ni speaker pod wan gi thuolo nyaka tarik 30 dwe mar 6. Sani ng'eni budget maiga mokale mapotiyo, maiga ma odhi tieko ni mapotiyo. Nyaka giko dwe ni. Miwa thuolo maber mondo wasom gini ndalo 3-4 moko wasom gini mondo ka wakale to wakalo gima wang'eyo. Koro adani mar mondo mi waranga kini die adaro mar mondo mi long lokruoge mabende otim mabende nyakwara mga jongo sibedo kaneno kata mna moko kuom lokruoge mabende oneno e bath TV ne kanyo jopiny na gino ni ahinya osuru mabende ijuogo e modhi mabende na ginyalo yude fungro ken mana ni modhi pod men mana kona tamala 16 mana kaka ni ntiere lokruoge moramora okotimo kar moko doneno ka koro dhi Uganda nikech gik moko iwacho ni nengo mwandu nengo wuoth giluorore mana kotenre kod nengo mag modhi pachoka kawuono be chin tarik 14 dul mar April bende wageno ni dhi landonwa nengo modhi manyien mabende wabiro bedo kwa tiyo godo e kinde thuolo mar dwe achiel mabiro. Lokruok man nengo modhi kaluwore gi kaka chik ni endi ondiko apano dhi chakore tarik 1 dwe mar 7 makata ka April Orlando to bei mopogore to ok apani dhi bedo ni en gima dhi luwore kod chik ni endi but
kaluwore gi kako chumi chalo. Gimora mora beche luwore gi bech mo. Nikech mo itiyo godo kuom loso gik moko te ma watiyogo. Mo itiyo godo kuom matokni ma waidho ka wawuotho. Ting'eni transport, gimora mora kalo kuom transport. Nikech mondo mogo wuok Kisumo Nairobi kukumirege mondo chop Kisumo, nyaka wang' oidh matoka kata oidh reru. Mano matiende osetiyo gi mo. Mondo kata mattress wuog Nairobi ka, kata gimora moro wuog Nairobi ka kadhi Kisumo, kata wuog Kisumo kodhi kamoro machielo, osetiyo gi mo. Matiende ni ka bech mo dhi malo, to bech gimora mora dhi malo. Matiende ni ka nitiere inflation mar mo, mar energy, then inflation nendo dhi donjo e chumi e yore te. Ineno ka timore ga haraka kanisa ma bech mo dhi malo, to bei mar transport dhiga malo immediately. Koro kanyo sirikal mar Ruto ok dhi hinyo oganda mang'eny, especially joma nyicho dwa nokony maniluongo ni hustler, jopiny man piny ma yuto gi ni piny ma nyicho dwa nokony kande. Sani gidhinyore zaidi nikech mo kodhi malo to bech gik moko te dhi malo. Chakre bech chiemo, bech gik moko ming'iewe chiro, bech wuoth, bech gimora mora dhi malo sani. To mana ka penji kaka jalony e weche mag ochumi, bende neno ka fuong'ruok samoro ma bende paro mar chik ma kamaendi na moko kuom lokruoge ma bende noketi samoro nyalo konyo oganda ma pacho kaendi? Ka ng'iyo gik moyudo fuong'ruok kako ndik gi e seria masani, gik moyudo fuong'ruok gin mana gik ma jomoko ema tiyo godo. Nikech king'iyo ndege, joma ng'iewo helicopter, sani excess duty, ushuru miluongo ni excess duty manyicha nitiere helicopter, sani ogol. Koro in kaka japiny ma kiidho gimoro malich ahinya tiidho apiko, kaka man tiidho matatu kia kaka idhi kacha, dok piny mar bech ndege dhi konyi nare. Dong mano en gima konyo mana jotelo madongo dongo. Bei mar helicopter kata dok piny. Helicopter luongo nang dholuo puk. Kalapapla. Bech kalapapla kata dok piny. Ere kaka bei no dhi chopo kuomi. Kennedy don naneno moko kaka jo ohala matindo tindo mani winjo kata mna ka nyinyo mag gin koro ok bi kawnegi osuru. Waneno kata mana nengo sukari ma bende Uganda osebedo kata mna ka bodhore ne. Nengo sukari bende kinde ma osekalo bende oseneno ka nengo sukari medore. Nineno kanyo kaluwore kod paro mar chik mar omenda lokruoge ma bende nokel. Koro bende osuru iwacho ni bende koro wito oko. Ni kaluwore kata mna osuru kana pok otim lokruok, kilo achiel mar sukari onego bed ni ikawne kwana tamalo 5 mano mar osuru. Sani dong koro nowite oko. Fuong'ruok nyalo bedo? Sukari king'iyo to kama ng'iyo kaendi en gimiluongo ni exemption schedule mar VAT. King'iyo sukari midongo mipidho mawuok kuom niang' mopidh gweng'wa ka, sukari no beche dhi malo. Sukari ma beche nyalo dok piny en sukari moa oko. Iwinjo? To beche samoro ok nyal dok piny ahinya nikech kata ka excess duty ogol kuom mano, ting'eni ng'acha nyaka yud ohande moket, nyaka yud duok pesa ne moket ohala moro e wiye kanyo. Matiende ni bech sukari moa oko ema dhi malo. To sukari madongo thurwa ka, chalni niang' madongo thurwa ka miloso go sukari. Companies machalo Chemelil, Muhoroni, chal ka gima koro gidhi tho chuth. Nikech pur, king'iyo gik manyicha oket zero rated VAT, manyicha ok kalnegi, ok golnegi VAT mora mora. Sani koro ketnegi ni ogolgi from zero rated to exempt. Nitie ka agricultural pest control, fertilizers, transportation of sugarcane from farms to milling factories. Matiende ni ka ng'ato okelo ni niang' kogole e puodho, okelo e factory, dongo dhi ng'iewo mo, to odhi ng'iewo gik moko kendo kaka spare parts. Samo ng'iewo spare parts ng'eno chulo VAT. To kokelo ni niang' e factory, ok odhi mi invoice man gi VAT. Kodai to kobi dai VAT. Matiende ni VAT ni nyaka bi oketi e pesa ne. Matiende ni bech gini koro dhi malo. Iwinjo? Matiende ni niang' mathurwa kaendi beche dhi bedo matek.
sukari mathurwa kadhi ma koro onge fungruok ma bende koro kata mana okang' ma kama kelo ne nengo mar sukari. Sukari to beche nikech sukari koro chal ka gima sukari te dhi wuok oko to sukari te wuok oko kama Kenya ka otho competition mar sukari dhi dok piny bei moro manyalo fuong'ore malich okane. Wach moro ma bende naneno bende gin joket mwandu mago investors ma bende moko kuom gi bende osechako kata mana wuok e pacho kae. Gazeti ma kawuono bende naneno ni some rich men osechako kata mana wuok e pacho ka mago jomuko ma bende samoro osebedo kata mana ka konyo yor keto mwandu bende gisebedo ka giwuok e pacho kaende. Dibed no kang' ma kamano bende nyalo kelo kata mana lit moro ma bende kata mana jopiny biro bedo ka winjo. Dong ing'eni ka oseket mwandu ma ji oseloso kata factories moko kata gidhi giketo puothe moko eka gindiko ji eka ji yudo tich. Sama koro jomoketo mwandu osechako wuok tiende ni tich thuolo mar tich dhi bedo matin e pacho ka. To jopiny dong ema dhi hinyore ka thuolo mar tich odok mapiny. Kaluwore bende gi jothurwa kocha thoth gi yudo ni ok gin jo biashara, gin joma ndiko ga tich. To ka thuolo mar tich odok piny, jothurwa dong koro dhi nyore moingo. Inyruok to nitiere nikech kata mana paro mar chik mar omenda ma kama nyalo paro housing levy mano omenda manego bed ni ijuogo jopiny mar mondo mi oyud nengo mag udi ma nengo gi yot. Neno kanyo kodwok kowuok e tamalo 3 nyaka tamalo 1.5. Mano ne jotije kanyakla kod jok mondiko gi tich. En mana ni penjo pod nitiere ka ni njo ka Daktari James Nyikal bende wacho ni kata bed ni odwoke piny nyaka kwana tamalo 1.5. Omenda ma kamano inyalo na paro ka ne natamalo 3 ni wacho ni maximum ma inyalo kawo omenda makamano ne en siling 5,000. Gisani koro wakia kata ne omenda makama idhi juog nyaka pesa di. Koro chal ka gimolokore osuru. Ma bende japiny bende ok gen kata ne omenda makama ibro duokne bang' thuolo mar higni 7 kaka ne giwacho. Pokta somo kaka sani giloke. To mokwongo kaka nyicho wacho en ni nonego bed ni en asilimia en atamalo 3 to sani kore na tamalo 1.5. Mano gitimo maber giduoke piny. Especially kuom joma pesa gi joma yuto gi ne piny. Ting'eni ma giduoko ne in ng'at ma ondiki gi jal ma bende ondiki. Koro chulo ni kichulo atamalo 1.5 jal mondiki chulo atamalo 1.5. Koro duoke piny no matene ni ji dhi bedo gi nafu. To jotije samoro bende samoro nitiere e kinda iwacho ni gintiere e ndaki samoro kama na tije bende inyalo kramna riemb ji e tich. Dong ing'eyo ni kane chulo atamalo 3 seche ka to sani koro ichulo atamalo 1.5. Dong kanyo nitie nafu matin. To pod pek po nitiere matene ni nitiere joma kata sani payslip ne koneno to pesa madhi e bank tin moingo pesa ma bank daie. Nitie joma ng'eny ma en otiya to pesa ochula gowi. Matene ni sani kikete kendo chak no chula atamalo 1.5. Ng'ani dhi winjo pek matek. Matene nyako many pesa kendo oko mar tich ka odhi oket kucho chonde mondo chula atamalo 1.5. Ni kamano to nyako ket pesa kende bank mondo chul gope ma en godo kande. Kendo ji mang'eny ma akiani bende sirikal notimo survey machalo kamano, ji mang'eny thoth ji nitiere gi pek aina no. Ni ji chamo msara tido ni msache te dhi chulo gowi. To mancho timore kendo kinde mar covid chande ido ni ji mang'eny icho okaw gowi mang'eny makoro sani gowi ma en godo oingo kaka dwano chul gowi ni oingo msara moyudo. Kini dada ni mondo TikTok makama kwa tieko mar mondo mwadhi kata mne chendo machielo nyakora mga jong bende kikiluor ni kicho duche maka uono oduche mangima waburo bedo mana kwa puonji kotende koda wach mar finance bill lokroge mopogore mabende no seketi kapo kwa tieko kata mana chenro twak makama ada ni walose kotende kod mobile money transfer angeni magi mabende thoth jopiny tiyo godo initially proposed mabende omenda kata mnosuru mabende na oket mar juogo ne atamalo 15 gisani na neno kotere nyaka atamalo 12 kaka jalo nyeweche mag uchumi mano bende nyalo kelo fungruok nikech mobile money transfer thoth oganda tiyo godo kwa tieko gi wachin mogik 12 poni malo jothuru ng'eyo ni ka ng'ato oro ni pesa kata kioro ne mama pesa dala to nyako penji ere migolego to wang' ni koro migolego ing'eni kendo chak dhi bedo matin kabisa nikech sirikal dhi chamo pesa ni endi. Ka ng'ato oro ka in kata mana gi siling 1,000 kidwa oro ne mama tibiro yudo ni siling moro 12 moro kanyo siling moro 120 sirikal ochamo dong mane na tamalo 12 mar 1,000 koro in ng'iya nena
migole gore en siling 30 to sirikal dwano cham siling 120 ka. Dong pek ponitie. Pek ponitie. Nikech chon cha kane ng'ato oro ni 1,000 to nodwaro mana 30 moro mondo medni e wiye kanyo migolego. Sani kod more godo be maybe siling 30. Koro nodwaro 1,060. Sani kodwa ni mondo iyud 1,000 e wang'e nyaka bi obed gi 1,060 cha to med 100. Meten ng'ama dwaro 100,000, 1,200 mondo orni 1,000. Erokamano nyakine di kwatieko geno mar odiochieng' ma kawuono bende mana kaka jalony bende wawinje geno mar paro ni jod bura biro bedo kaka kadhe kata kwede kaluwore gi kwan ma bende nitiere od bura gi wach mogik ne nyakwara Mgejwang'. Dhi bedo matek kaluwore kod siem manochuo kuom rais, kuom jod bura, kod kendo kaluwore kod kaka jabura Maseme osewacho sama ne nitiere kaendi ni gini ok yud thuolo mar ng'iye maber, magigoe kogno maber, mondo giwuoye maber, mondo kata gin giwegi mondo gielewae maber, mondo sama koro gidhi bedo ni gigo kura to gigoyo kura ka ging'eyo gima gitimo. Wach machielo en ni Kenya Kwanza, sirikal kaachiel kod party mar Kenya Kwanza ging'eyo ga kaka gitiyo ga gi jogi ma jomoko imiyo pesa, jok moko ichiko gik moko mabang'e, jok moko timonegi gimiluongo ni itiyo godo gi bad madongo idiyogi kama inyisogi ni wang'eyi ni nyichi timo gima chalo kama, nyichi goja odi nyocha kae to kitugo to wabiro rwaki iye. Mane dong koro weche maliekore wan wakia adiera mar weche motenre kod mago. Yes, but dongi ng'eyo kaka kineno kaka sirikal nyicho tiyo kata kaka nyicha giluongo MPs moko moko madonjo kanyo, ineno ka gini dhi kalo. Dhi bedo matek ahinya mondo giniendi bed ka mondo jobura odagi finance bill. Erokamano ahinya, wan warito giko odiochieng' mar neno ponono ni biro bedo kikadhe kata ok kadhe. Koko manyakwara Mgejwang' wabedo mana tuo kenda. Erokamano ahinya kuom biro twak okinyi nyakwara Mgejwang' mono na lony weche mag ochumi kod dongruok e pacho kaendi mabende paro kutene kod paro mar chik mar omenda mabende odiochieng' ma kawuono biro bedo kipedho e od bura mano maduong' mar mondo mi jo od bura bende gole pachgi kotenre kod okang' makamano. Bang'e gibiro bedo ka gido thuolo mar luto ombulu mano mar kwedo kata siro paro mar chik mar omenda makama kaka TV mar Ramogi, wan kicha, wan wang'i, wan iti, wabiro bedo kwa kiloni chenro makama kaka bende gitimore ka bende wantiere gi jofwambo magwa mabende nitiere e od bura maduong' ma pacho kaendi mana ka James Manonyikala jod bura mane kar chung od bura Maseme nosewacho odiochieng' ma kawuono twak kotendo kod paro mar chik makamano biro bedo ka chako saa 3 mano mar okinyi. Medo mana oronwa ote nyakwara Mgejwang' kotendre kod pachi, kotendre kod lokruok ma bende notimne paro mar chik makamano. Gisani akaw yo matin mabiro en tedo gi chiemo, bang'e nyawadwa Cleophas Luoch bende biro bedo ka nono matut kotendre kod paro mar chik mar omenda chakre saa 3 mano mar okinyi. Koro kik idhi mabor, ikete e TV mar Ramogi. Wan koth no wayude ga matin, koro ngima wa ogede mashin ni e kingi namni kaka inene ni. Nyakwara Mgejwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima hero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro mi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like iga moantie ni asepuonjo ji ariyo no. Parni chenro mar pok opogore nyakwara Mgejwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'ao. Kik bai.
Jatelo mano biro kae nyoro. Odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi Lwanda omuoche kind osiepe ariyo. Jiteng'i. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'eni do ng'at maber kaka. Kaka. Bende anyuola kod osiepe